Or visit viewtravel.com and book your dream escape now. View Travel. Dream, explore, discover. Kothe mag soybean ng'eny, lakini korwa koni matimo maber ahinya wan gi AC Salama, SB19, Nyala gi Saga. Sitima en adundo magoyo remo mariembo dongruok mar piny. To bende oganda yudo sitima kaka dwarore. To be in kod nyalo mar chulo nengo sitima. Kuku mar wach biro ni chieng' tich ang'wen ka wang'iyo chal sitima e Kenya. Kuku mar wach komakore gi Kenya Power. Tudri kodwa ka wayango kit chiemo mopogore opogore mawuok e pinje maoko koda mago ma iloso pacho ka. En gi ring'o mang'eny to kosetuo kama ma inyalo kano ndalo mang'eny. Mamiyo lep chwadore kendo ni kod ndhadhu mopoto. Puonj maling'ling ma itiyo godo e loso chiemo ka in bende ipuonjori kaka inyalo loso mana e jikondi kanyo. Wakolo matut sigana mantie chiemo ka chiemo. Kawaromo kod jotedo mamiyo ndhadhu bedo gi ngima. Ma rech minyalo chamo kanumu. Ok ochuno ni tede. Ok ochuno ni tede. Ikri mar puonjori tedo chiemo moa e pinje mopogore. Othonje ka othonje. Tedo gi chiemo. Tich adek, saa 2 okinyi. Mana e Ramogi TV. Oyawre nyakora Ramogi Ajwang' kamora mora ma intiere kawuono ma chieng' tich adek tarik 22 dwe mar abich higa mar 2024 machiegni chenro mar Rupiny machakore sani nyaka ng'omol kanyo saa 5 mar onyango. Nyinga Joyce Odur. Nyakora Ramogi Ajwang' okinyi ma jaber ni gino mara ni chiew e yo makare kendo rakini machiegni chenro ma kawuono mar Rupiny kod mbakoro. Nyinga Cleophas Oluoch jagisumo kanya kwaro ma okeo nyaka kisango Joyce. Yes. Chiew. Achiew. Bachiew makare. Wagone Nyasaye kamano wasechopo kamar tayo nyakora Ramogi Ajwang' e chenro mar Rupiny. Ang'eni kaka pile waikone nyakora Ramogi Ajwang' chenro ma iye lach machakore sani nyaka ng'omol kanyo saa 5. Mano kama nyakora Ramogi Ajwang' ka bedo ka kelo ni weche manyien mabende dhi bedo ka donjo ni bang' kosekoni chenro ka wadhi pange okinyi ma kawuono kaeto bang'e Joyce Odur donjo kanyo kod gazet ma kauno ni ka kod gazet ma Daily Nation kuma The Standard. To The Standard ochiwo mana peke weche gi mag iwacho ni and return of Tanga weche mane jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta nowacho kuom jalupne kinde no masani jatend piny Kenya William Ruto ni tie jok ma pod wuotho kako siasa jok moko nego bedi timo tije. Wacho ni kinde gibe nyalo bedo ni atakuwa na Tanga hapa weekend koro timo gik moko mopogore. Tanga nodonjo kinde go. Koro sani wanene karaka kinde shema moko mapuntiere ne gento gin gik mage ma onego bed ni wanono e gazeti. Wacho ni audit mano mar Asla Jet bende koro Azimio dwani mondo mi ononane mano ka koro girango. Wacho ni US koro no wacho ni wane okochiwo omenda mar wuoth majatend. Matene ni mae no omenda manyalo bedo ni en taxpayers money, omenda ma jopiny osebedo ka chulo kaka usuru e pacho kae. Te wach ni mar Tangatange kae ondike kae ni Ruto versus DP mano Rigathi Gachagua. Odiochieng' manyoro nwanno ka Rigathi Gachagua bang' ndalo mang'eny kok nene e lela. Odiochieng' manyoro nwanno kowuok oko e lela wacho ni kinde manok onenore e lela ne entiere ne osimo simbege mag ong'we yamo mane momiyo ok ninyal yude yor simu ni ne olemo.
Kata kamano adiera to ene monyalo bedo nong'eyo kaachiel kod Nyasache kapo ni ne olema adiera. Kata kamano sani koro liekore ni riwruok mano mar Kieleweke kod Tanga oduogo. Wang'eni mar Kieleweke yiero manosekalo mane kinde mane en jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta. Kieleweke ne en kweth mane siro jatend piny Kenya. Tanga ne en mano mane siro jalup jatend piny Kenya mano William Ruto masani en jatend piny Kenya. Mage siasa masani waneno kaachiel kod jopuonjre mamoko kuom gi sani koro oseketgi kuonde tiegruok obed mago mag mbalariany kaachiel kod mago mag TVET. Mago duto abobedo ka anono e nonro mar gazet. Te twak moro mokwongo bende wabiro bedo ka watwaka kotudore kod rwako jopuonjre e kuonde mag tiegruok. Nitiere kuon jopuonjre mathoth ahinya manotimo penj mano mar KCSE higa mar 2023. Kata kamano wachore ni mana matin kende manoro kwayo margi mar mondo mi gidonje mbalariany kod kuonde tiegruok mopogore opogore. Kinde makoro giikore onego bed ni giketo ikruoge mage. Seche moko koyier ni kos mokidwa inyalo timo ang'o mar mondo mi ilok kos makamano. Kidwaro loko mbalariany misome bende oyaw thuolo ibo bed kiyawo kochakore dwe manyien mar mondo mi ji otim gino miluongo kanyo ni inter university transfer. Onego bed ni time e yo machalo nade mar mondo mi nyithindo moyudo thuolo mar dhi e mbalariany kod kuonde tiegruok obed kod somo makare ahinya to hik somo mano mar 2024 2025. Mago duto ang'e nabo bedo kanono. Joyce kange nono gi ang' penje ang'e kachiel bedo gi jopuonj kachiel kod ka jogo mata sikunde ma opogore opogore ahinya mag tat somo gi. Nitiere moro ma wach ka nitiere kwano. Kwano no ket compulsory yiero mag courses mamoko. Kendo mae kalure kod jata tije mano mar KUPS Nancy Wahome no wacho ni gik mantiere kwano ni ne omiyo oganda mathoth thuolo mag donjo e mbalariany. Dipo ni kwano ema nobedo ka remo jok moko. Kata kirango slots mantiere mbalariany mopogore opogore Joyce ite mar adek mar Gazette Made Nation ondik kacho makare. Nitie public universities, nitie ma private, nitie technical, mago mantiere institutions mopogore opogore. No ka kwan mar 220 mano mag public universities. Jok morwake mbalariany go kama nitie capacity mar 200 ni ema 130 yue manyiso mantiere kayo nyayudo ni madhi 90,000 pod ntiere oko kata 80,000 gi wiye. Mane chance bane nitie mag jogo mondo donje mbalariany mag sirkal. To kata kamano ji 600,000 nyithi sikul 600,000 nowacho ni ok oda som mbalariany ok oda som college. Wan kama chope ka wan kare odwa tim gige moko mopogore. Gin gik mage maseche moko ginyalo bedo ni gitimo kopogore kod dhi mbalariany kata kod upogore gi dhi e TVET. Gidhi e pur kata gidhi gitimo ohala. Mage moko mantiere kar ka. Kata kamano nonro pod ibotim nikech wacho ni ero ne omigi thuolo mar jogo moyudo C+ kadi malo mondo mi odonji odhi otim kos mopogore opogore. Ang' bed gi jolony ang' ng'inywage e yo makare. Nyakore Mugia Jwang' mane mabobedo twak marwa mokwongo e chenro mar Opiny Okinyi ma kawuono ka wanono chal mar jopuonjre makoro biro bedo kariwore kod kuonde somo obed mago mag mbalariany kata kuonde tiegruok mag TVET. Bang' mano chieng' tich adek wantiere kod chenro mar tedo gi chiemo mibobed kitayo kanyo kod Jailieta wabobedo kwaneno no odiochieng' ma kawuono en chiemo mane mupuonjo wa tedo. Bang' mano twadonje chenro mar mbako romo. Cleophas bobedo katayo. Kama ng'achawo kanyo kod chal mar fwambo kata donj kod twak madhi bedo ka warango sirkal yango ni nitiere tije moheo 1884 1884 moselosi arine corona room pacho ka wacho ni post kata gin tije kata thuolo gin tije ma ji osedonjo nikech mane wacho ni employment mosetim e kindegi to wacho ni thothgi magi nitiere informal sector. Tiende nang'o ka wantie gi jo informal sector gi antiere ka gi jal moro matimo tich moro mar movers kaachiel koda ka jal matimo errands moko town mane county ma Kisumu e boma ma Kisumu. Ang' okona ni ng'at ma jabedo kacha ka ioro mondo mi otim tich moro mopogore opogore ka otime kende ka osen ka gi jogi to bende en adier ni maya adiere mar wach ni tije no medre tok corona. Mane penjo madhi penjo kani bende tije gi nitie iwacho ni tije omedore gin kanye. Mane penjo maduong' mapenjo kaone cheno mar mbako romo to bende dhi winjo mane counties mondo mi gimiwane paro mopogore opogore kotenga kod twak madhi bedo go kanya koro Mugia Jwang' koro chako turi kodwa sani nyaka giko ni mar ang' wan kae mondo mi ang' wakaw ote mari gi pachi kotenore koda twak madhi bedo godo twak mokwongo kod mano mar ariyo chenro mar mbako romo achiel kachiel ka wantiere ka turi kodwa e mbui waduto te yudo wakacha SMS line oyaw en 3:600 Facebook wantiere live kod YouTube yudo wakacha Ramogi TV kod mbui mar X bende wantiere live turi koda kacha bende mbui ga duto te mag Facebook X
kod Instagram yuda ka @Cleophas Oluoch. Nyakora mugejo ngan bini nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Odur, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOdur_. Bed kudo nyaka giko nikech ma en ropiny. Mokwongo magi thond weche. I had taken 7 days away for prayers and fasting, meditation, and reflection. TSC requires that you just have a C+ and 2 teaching subjects. Over 30,000 students have gone in to pursue education. Tumeambiwa tutafute nyumba mahali ya kukomboa juu sasa hapa hatuwezi kukaa juu hatujui ni mpaka lini. Nyakora mugijo ng'ayore kendo machiegni yor weche manyien achiel kachiel e chenro mar ropiny. Nyinga Cleophas Oluoch, jakisumo kanyakwar mokeo nyaka sango. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua owuok e lela kendo yango ni ywaruok kod gwandruok mag jotelo mawuok e gwenge mag masawa mar Kenya ema ne omiyo okawo yweyo mar ndalo 7 mar manyo kony kuom Ruoth Nyasaye. Kane oloso e kaunti ma Kirinyaga e kinde mar iko manen japuonj maduong' e sikund sekondar ma Kirinyaga Julius Ngumbi, Gachagua wacho ni otimo lamo kod tweyo mar lamo ne piny Kenya kod gwenge mag masawa. E thuolono ne oloro simbe mano mar ong'we yamo kendo ne ok otudre kod ji. Gino manyocha okelo penjo mathoth ni dibed ni nogwenyore gi jatend piny Kenya William Ruto. Bang' buto ne jopiny kod turbe mag fwambo kuom thuolo mar juma achiel, jalup jatend piny Rigathi Gachagua owuok oko kendo yawo chunye. Gachagua wacho ni auka mar siasa e kind jotelo mawuok e gwenge mag masawa ema ne omiyo okawo yweyo mar juma achiel mar dhi kulore e tie msalaba mar Jawar mar yudo fuong'ruok. And when Dombe Mwalimu passed on is when I had taken 7 days away for prayers and fasting, meditation, and reflection in the heart of Mount Kenya Forest. No phone, nothing. And nobody could disturb me. I had given clear instructions because I wanted to reflect and meditate about the state of our nation and the welfare of the people of this region. Gachagua oramoni auka mar siasa madhi nyime e gwenge mag masawa e kind jotelo matindo ma owacho ni gawo kom mare itiyogo kod jotelo mawuok e gwenge mamoko mag pogo jo masawa. I am not very clever, but I'm not stupid. I made a decision as a senior most leader in this region to unite everybody, irrespective of where you voted. And that is a unity of purpose for this region. I, Rigathi Gachagua, will never fight my brother or my sister. We have learned our lessons of division. Other regions are not fighting. People want this region to fight. Ndio tupotee hapo katikati. Moko kuom jotelo mag masawa ma oteno Gachagua osingo mar chung e toke kendo wuotho e twech achiel kaka oganda. Ukiangalia kwa Waluya hakuna mwenye anang'ang'ania kuchukua kiti ya Musalia Mudavadi. Ukiangalia kama ni Kilifi, niko na speaker wa Senate anaitwa Kingi. Hakuna watu wanamsumbua akiwa pale wakitaka kung'ang'ania kiti ambayo bado inakaliwa. Sisi Mlima ndo tumekuwa wanjinga kiasi ya kwamba tunavua tu katika kikapu ya samaki ambayo tumeshika. These distractors do not want you to perform as you're supposed to, so that they get something to pick. Leave us to deal with the noisemakers. Before the people of Kenya, before the constitution, even before God,
You were ordained as the leaders in this nation, and we fully support you. From the mountain, you have our blessing, Your Excellency. Weche mag Gachagua biro thuolo machuok bang' josiasa mag Kenya Kwanza kwedo weche moko. Josiasa mauke e gwenge mag Hoho mar Okak emasiayo gwandruok e gwenge mag Masawa. Na tuache mambo mingi, siasa mingi ya kutafuta viti. Hii viti inapeanwa na Mungu. Ngoja wakati wako, Mungu atakupatia ile amekupangia. It's God who gives leadership. Pana sumbuka sana, pana lala. Sasa tuko 2024. Wengine atu wanapanga 2032. Nani anajua kama utakuwa uhai? Jotelogi owacho magi e county ma Kirinyaga e kinde iko ma japuonj maduong' machon mar skul sekondar ma Kirinyaga Boys, Paul Ngumba. Chris Owino, Ramogi TV. Kodhi nyime nyaka Ramogi Jwang' jotelo mawuok e counties mag Nyanduat mar Kenya ogwenyore paro kod jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ewi dwache mar chwalo pok mag omenda kaluwore kod kwan jodak e gweng' ka gweng'. Jotelogo chayo dwach Gachagua ka gilero ni biro miyo pok madhi e counties ma ji tinie bedo gi digni mag dongruok. Jotelogo mabende okoni weche mawuok kuom jalup jatend piny Kenya gin weche manyalo pogo oganda. The 1 shilling 1 vote, which basically refers to a population-based revenue sharing formula, is one which is untenable, it is unfair, it's unconstitutional, and is one which will never happen in this country. Rigathi hajaona hizi vipenge. Je, akiapa kulinda katiba, hii haikuwa sehemu ya katiba ya Kenya? Kwa nini leo amejiteremusha, amekuwa kiongozi ya jimbo na sio kiongozi ya taifa? Iwapo anathibitishwa hatoshi kukuwa kiongozi wa Kenya, denda rudi kwa Mlima Kenya awe governor huko, ataheshimika zaidi. Lakini Kenya hatoshi. We urge the proponents of 1 man, 1 vote, 1 shilling to step down from this regressive clamor and focus on promoting equitable and inclusive development and across the country. And if they persist, we will also continue with 1 man, 1 vote, 1 kilometer. Kamachielo jatend piny Kenya William Ruto koni kaluwore kod pek mar juogo gope mago ma pinje maoko olo pinje mag Afrika. Luoro nitiere ni ma nyalo duoko chien demokrasia malach. Ruto okoni dwaro nitiere mar siro kendo nyayo demokrasia e pinje mapod dongo. Magi jatend piny ne olero e kind limbe mare piny Amerika mane ochako e boma maduong' ma Washington DC kod Atlanta, Georgia. E ote mage bende ne omedo ni oseketo mise motegno mag kedo gi mibadhi e piny Kenya kendo duoko Kenya e lain makare. Ndege moting'o jatend piny William Ruto pia lap mar ndeke mar Hartsfield Jackson International Airport mar chako limbo mare kidieny mokwongo mamenyo nyayo twak motenre kod demokrasia. Ruto chopo Jimmy Carter Center mane oyawe higa mar 1986 man kod sigana matut mag dongruok mag demokrasia e piny mangima to kod moger machalo aduda to thichore gi chien kotar kendo lombo wang' kendo ka jotend piny mag Amerika buora oseng'ade weche madito magikone to nyolo lemo ne piny Amerika. Ka Ruto otiyo kod thuolo makende mar golo twak makiro kwe wang' pinje mag jorochere e wiola mag gope ma okoni thiro dongruok mag demokrasia mag pinje makoka pon. I will have the privilege to engage with members of the American Congress, and I'm happy one of them is here, to make a case for many countries in Africa, including Kenya, seeking a just international financial architecture that will afford every developing country concessionary development financing to support our economies, build resilience against the effects of climate change, drive our belief in free market economy, and energize our democratic enterprise. E twak mane siro tego dongo katiba ma Kenya, jatend piny okonyiso luoro kendo golo twak mamenyo kenge mosego kata odoko ni obadho moko to pod omako chenro mag dongruok mar miyo mijing'o katiba mapachoka. Over time, our Election Management Commission has gained significant capacity and legitimacy
as an impartial arbiter steadily building voter confidence. Transparent election processes, including the use of electronic systems for voter registration, election validation, and results transmission, ensure the integrity of our elections, making every vote count and every voice to be heard. Katodo koni nitiere weche mag mibadhi moko mapok otieki. Weche mibadhi monywando gwenyruok mag pesa mag osuru moko moliro kaw kot e picha mar piny owacho mare. Ruto onyiso chire teko kendo loso motegno ni oseketo kenge mong'ith makedo kod mibadhi rang'iny mamalo. Katodo koni jo Kenya moko to chunygi pod ojok kendo wito geno ni Kenya biro goyo riti ne mibadhi e piny owacho masani. Recognizing that accountability and integrity are essential for enhancing democratic governance, the fight against corruption is a fundamental imperative. With the support of our partners, we continue to strengthen our entire criminal justice system, including investigations, prosecutions, and judicial processes. Igeno ni limbe mare mokwongo kata center biro chiwo laro makare kendo keto kenge mag dongruok mag demokrasia mag pinje magikale. In today's complex global landscape, it is crucial to reaffirm and resolutely uphold timeless principles of democracy and freedom. We look forward to enhancing our partnership with the United States of America and the Carter Center to build a stronger Kenya. Walter Nyamaga, Ramogi TV. Komachielo e kwan mar jopuonjre maromo 895,232 manotimo penj mar klas 12 mar KCSE higa mokalo. Jopuonjre madirom 250,000 yudo thuolo mag kuonde tiegruok mopogore opogore e pacho kae. E kwan ni mbalariany mag piny owacho omi jopuonjre maromo 134,743 ka mag ji giwegi to omi jopuonjre 18,558. Kaka Judith Mondilero ne jopuonjre manyalo gombo loko mbalariany mag ma oluongie ibiro yawonegi mbui dwe manyien mondo mi gitim kamano. Bang' rito kuom dweche ma hawa auchiel, jopuonjre manyicha otimo penj mar klas 12 higa ma okalo oyudo duoko mar kuonde tiegruok ma gibiro riworego chak dwe mar 8 higani. E kwan mar jopuonjre 890 mane otimo penj mar KCSE 258 oketie kuonde tiegruok ma opogore opogore e pacho ka. Kuom kwan ni mbalariany mag piny owacho oyudo jopuonjre 134,743, mag ji giwegi oyudo jopuonjre 18,558. Kuonde tiego tije lwedo mag piny owacho jopuonjre 63,921, ka kuonde tiego tije lwedo mag piny owacho to yudo jopuonjre 3,963. Kwan ma jatatije mag KUPS koni nyalo medore. KUPS was guided to align, which meant that we had to remove English and mathematics as requirements, and because TSC requires that you just have a C+ and 2 teaching subjects. A lot of students apply for that. I think it has the highest. We have, I think, over 30,000. Over 30,000 students have gone in to pursue education. Bende kuonde tiego jopuonj sekondari rang'iny mar diploma oyudo jopuonjre 734, matiego jopuonj primar oyudo jopuonjre 9,529, ka kuonde tiego jolony e weche thieth KMTC to mi jopuonjre maromo 19,653. E atamalo 85 mag jopuonjre mane oyudo C+ kadhi nyime, atamalo 76.2 ne oyiero digri kata atamalo 8.8 to ne odhi rang'iny mar diploma. Higani jopuonjre mathoth oyiero timo course mar education kalure gi chike mane ombeki kod duol mar KUPS. Ministry of Education TVET institution, we had 63,921. Now I have put a star there because we allow students to also walk into the institutions of their choice, the TVET institutions, and then we validate them later. So when I put a star there, it means we are still receiving the students who have walked in. We are yet to validate them,
And this number will go up once we validate the category we call walk-ins. Duol mar KUPS osingo mar yawo mbui ne jopuonjre manyalo dwaro loko mbalariany ma oluongie ka migawo mar somo to kwayo jotelo mag kuonde tiegruok mamalo mondo mi or ote ne jopuonjre duto ma bende biro chako oro kwayo mag hola dwe manyien. Following the successful completion of the placement process, I direct KUPS to immediately inform the applicants of their placement results. Further, I direct vice chancellors and the principals of colleges where students have been placed to engage their prospective students, parents, and guardians and inform them of the reporting dates and other joining instructions without delay. Judith Omondi, Ramogi TV. Kamachielo ka koro kod weche mag somo gikone to koro kar tiegruok Mandere TVC kata Technical Vocational Center bende koro kanyo mayudore game kar chung bura mano mantiere alwora Mayala owito oko wach jopuonjre rwako uniform kaka yo achiel mar lombo jopuonjre mondo mi oriwre kodgi. Manager mar Ndere Rafael Nyandege olero kanyo ni gichopo winjruok makamano kod board mano mar kar tiegruok no mondo mi oting malo kwan jopuonjre mariwore kodgi. Olero ni ne gifwenyo ni chik machuno jopuonjre girwako uniform ne miyo thothgi luor mar donjo mano e kar tiegruok makamano. Jakom mar board mar Ndere Mary Otieno ne olero ne jopuonjre ni koro ni kod thuolo mar somo ka onge uniform ni mar gin ji madongo ma ok owinjore chun gi kit rwakruok ma gidwaro. Higni mokalo machiegni chweno ka ndoro dok piny kalure gwach mano ket mar 100% transition. Koro each one of ways mwanyalo medo go enrollment to realize ni ka wagolo uniform bwa weji bira to bwa attack enrollment. Koro wadhi board bwa kalo mano mane gimwatimo. Bang'e to waneno kamano gimanyuolo lemo ni jikoro piri school ka koro maonge age limit. Kane wawuoyo gi nyithindo ne waneno ka giparo ni kogol uniform nyalo miyo gi thuolo maber. To ma be nyalo miyowa jomoko ma ok nyithindo ahinya mondo oriwre kodwa nikech ka joma dongo gi korwako uniform they feel out of place. Koro kane iketo mano to waneno ka tam manyien omiyowa ji mang'eny e school, which means ni kare uniform cha ne ok gihero ahinya. Koro kwaseyudo nyithindo mang'eny biro miyowa tich mang'eny kendo matek mondo mi walos institution obed makare. Kamachielo jod bura ma Karachuonyo Adipo Okuome okone rowere mondo mi okaw motegno tiegruok mag tije lwedo kaka yorno mar konyo e kedo gi nok mar tije e kind rowere ma okwako piny Kenya. Jod bura no wacho ni lony mar rowere yudo e kuonde tiegruok mag tije lwedo nyalo konyogi e chuogo thuolo mag tije kendgi giwegi mano ma ok ondikgi e tich ma rowere wetegi mamoko bende mawuok kata ma ok oketo pachgi e tije mag ofis. Jod bura ne oloso e kinde mane otero jopuonjre 250 mawuok e kar chung' od bura mare kod agulu mar NGCDF. Ka anyisogi ni koro dhiuru udhi usom maber koses ji odhi otim to chako tije owuon. Kochako tije teni en gi kambine kata tin to kambine no wang' ok noti kende obiro dwaro joma konye tiyo jogo wang' ne ondikgi. Koro kar bedo ni en mana omanyo tich mondo ondike en ma koro ji manyo tich kuome mondo embo ondikgi. An gi geno ni paro ma kama biro konyo jo Karachuonyo, biro konyo jo Kenya, biro konyo jogo madwa mondo oae chan mondo oduogo bedi jonyalo. Ayie ni gibiro nyalo. Kata gibo biro to gibo somo tije mag lwedo. Tok ni en tije mag lwedo at a lower level apana, en tije mag lwedo minyalo dhigo mbele michop kata mana e university mitim nyaka degree. Kaka mheshimiwa wacho no,
nitiere kaka wabodwaro mondo wa partner gi local universities kaeto wa offer negi those degree programs institutions magwa kalure gi kaka wan gi equipment moromo manyalo support such programs. Nokoro mo jong mane makelo e giko maga weche manyien okinyi ma kawuono watude nondo magazet kikiri maboriti masane nyinga Cleophas Oluoch yakisumo kanya kwaro mo Kenya kasango. Skiza chapa ushinde. Haririchi? Yes. Huyu dada? Namuona Hapa. Ana pesa 1,100. Umesema kwamba kuna mjengo ambao utamalizia nyumba yako na mumeo. Mlikuwa mnajenga. Ndugu zangu, wake ni kama hawa, wale ambao wanatafuta pesa, wanapata pesa na wanawasaidia kwa maendeleo ya pale nyumbani. Asante sana. Ukifika nyumbani wasalimu wote, msalimu mumeo na uendelee kushiriki, labda utapata 1,000,000. Asante. Skiza chapa ushinde. The recent floods have devastated communities across Kenya. Families have been left homeless and stranded, some forced to seek refuge in public primary schools with no food or shelter. Their lives turned upside down. But there's hope in the strength of numbers. Kenyans of goodwill are coming together to donate and help families affected by the floods rebuild their lives. Every donation, big or small, will make a difference. Let's come together and help a Kenyan rebuild their life. To donate, dial *802#, then select option 2 for the Kenya Flood Funds Drive, then input the amount you wish to donate to assist floods victims or visit saidika.co.ke. Your donation will go towards helping families affected by floods. Chenro ka chenro en wuoth makende. Kama jopiny nyiso kit pok mopogore opogore. Fundi wache. Software developer. Gibedo gi lek mar timo duto mondo ginyis chia margi. Okoyot kiterori kendi in gi passion no ibro nyalo. Rom gi jogo moseloko pok margi obedo kaka yuto margi mapile ka pile. Ma olos gi rabolo be. Iye ka en raffia grass to oko ka en rabolo. Tudri kodwa ka wamenyo kit pokgi kendo wanyiso kaka ng'ato ka ng'ato nyalo loko pok omiye yuto. Talanta mare ng'ato ng'eyo pogore but mare ma Nyasaye omiyi nyaka itigo maber. Magi duto iyudo mana e chenro mar pok opogore. Kwanza duoko ni Ramogi TV erokamano miyo aneno pogruok. Chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. Okinyi kokinyi ka piny oru. Oganda wuok oko mar timo ohala. Ohala ber. Ohala chakre iwi. Johala matindo koda madongo giduto giwuok to gintiere e yor manyo. Nyaki bed gi excellent customer service. Tim kinda moloyo gimora mora. Wabiro menyo ni ohala mopogore opogore. Watimo ohala mar branding. Watimo ohala mar hotel. Watimo ohala mar agrovet. Ka wamenyo ni lony madwarore mondo mi chakgi kendo kaka inyalo tayo gi e yo makare. Technology ose present very good opportunities. Bende wabiro loso e wi keto mwandu. Ng'ama timo ohala to onge mwandu to mano ng'ama ok jo ohala. Mano ng'ama rawe ohala. Tudri gi Cleophas Oluoch tich ang'wen ka tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Teacher Beach ochakore saa 4 wakelo ni ngoma mobedo piny design makare. Ramogi TV biro kanyakla kachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwore kod pi. Yawanya wauntie kikubed mabor nyaka Ramogi nikech kai e kuma yudo gik mamit kabisa e Ramogi Night this. Okange gimoro tawinjo. Romani Ninja the Entertainer
wacho maintain your position. Idhi yuda kanyo kika fire gudi. Local instrumental. Wawacho ni kete manaka. Tich abich ka tich abich, Sang'wen Otieno. Nyakora Mugejong machiegni nonro mar gazet Okinyi makawuono matai nyinga Joyce Oduor. Cleophas Oluoch osekelo ni weche manyien wantiere kode kae mar mondo mi walid ni gigo mantiere gazet mano ma Daily Nation kod The Standard. Cleophas anno ka gazede Okinyi makawuono weche magimiyo pek gin weche machalre to gin weche manyalo wacho ni timore masawa mar piny Kenya kosenang'. Adieri mar wach Daily Nation wacho ka ni Gachagua opens a Pandora's box. Ka Standard wacho koni ni and return of Tanga Ruto versus DP tiende nango kama gintiere karka kata kamano gazet de usore ka uono dabala kani ma Nairobi ka ma Nairobi Nation uso Nairobi ka kama jo Kisumo yodomane tengeno mara ni gazeni ochala to weche mag school bende ntiere karka gimo weche gimi opek Joyce sigana gini gicho mopogoro to siasa mapacho ka osebedo ka uso gazet kuom thuolo moro malach en adieri mar wach ni gazet ni kawuono ka jonene jidenge ne Gachagua to nolal kanye beni chieng mano wach ni Gachagua okumak simu kuom dala bere jine woni en miriambo kane wacho ni olal moko wuogi ji kata weche kama jatan piny Kenya dhiye poko nene kuom thuolo moro malach e juma achiel jo moko no wacho ni gini en miriambo koro ka wuon wacho wuon wuok oko to wacho ni ana dhiye bungu ma Mount Kenya kacha to na lemo ka kwayo Nyasaye mondo mi okonya pinywa mar Kenya. Ok nolema lema Cleophas nene tweyo gi lamo. Tweyo gi lamo. Ngiso ni kacha bende ne nikech. Benga nikech mako simu tek. Ok nikech ko tweyo to kech nyaka bedo ni kai to bende koro okida chiemo nikech weche mathoth nitie karka. To kata kamano en adieri mar wach ni koro kuom kinde mokalo. Jatend piny Kenya ne dhi yawo chenro mopogore kende. Kata ko chopo rombe moko dhi kanyo kende. Jalupne onge kode. Chenro mamoko jotend migepe moko emiyoro kanyo mondo mi odhi otim. To bende nitiere jotelo mopogore ma yando sechako lieko ni nyalo bedo ni jatend piny Kenya William Ruto ni sani koro keto jalupne Rigathi Gachagua tenge. Kata kamano adwa na chak kod gazet ma Daily Nation Okinyi makawuono. Kwa ng'e weche mamoko ma omi pek Okinyi makawuono wantiere kod weche motudore kod somo malo kanyo. Kamu wach kanyo ni jopuonjre mago mohew 500,000 nyaka sani koro okoyudo thuolo mano mar dhi e kuonde tiegruok obed mago mag mbalariany kata TVET kachiel kod chenro mamoko mabende omeny kanyo wacho kae ni nyaka sani koro nitiere kembe moko ma koro chiwo siem ni kik med mano omenda mar excess duty ne modhi mag tedo kiwacho ni nyalo miyo modhi makamago nengo mag idho malahinya kendo nyalo miyo jo Kenya mathoth ok nyal bedo kod nyalo mar nyiewo modhi makamago. Weche mamoko magazet ma Daily Nation omiyo pek Okinyi makawuono wantiere kod ng'anyo mag jopuonj mag JSS ma nyaka sani koro pod dhi nyime ka nitiere jopuonjego mag JSS nyaka sani koro pod ok gidhi puonjo gino momiyo nyithindo manitiere junior secondary schools skunde mag piny owacho sani gikale matek kaluwore ni onge japuonj mapuonjogi kaachiel kod weche mamoko wanyalo wacho ni gin weche mag showbiz kata entertainment mantiere kanyo nitiere wanyalo wacho ni gin celebrities moko ma bende nitiere wanyalo wacho ni nitiere kaka ne gin gi gwandruok moko matin achiel kuom gi owuok oko mar mondo mi okwang' wuono kopogore kod mano thuon wach to koro nitiere kae Gachagua opens a Pandora's box. Nyaka sani koro wacho kae ne nitiere weche mopogore kwa nyalo mana dhi malo matin. Nyaka sani koro nitiere jotelo moko Cleophas mabende koro kwedo wach mar Rigathi Gachagua mano mar bedo kod one man one shilling one vote mantra. Manyaka sani koro jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua dwaro ni kinde ma itimo pok mag omenda ne gwenge mopogore pacho kae ting'iyo kwan mag jogo manitiere gwengego miwacho kanyo ni one man one vote one shilling ma jotelo moko sani wacho ni mano bro miyo ne gwenge manitiere jomatin ok yud dongruok e yo makare. Wach makamano anno komi pek it gazet mar 4, 5, 6 kachiel kod it gazet mar 8 mano mar gazet ni ma Daily Nation. Mane wach madwa wachak godo Cleophas kendo adwa ni wadhi e it gazet mano mar 4 mano mar gazet ni ma Daily Nation mar mondo mi wang'e anene to it gazet mar 4 kachiel kod mano mar 5 to ndike nango. It gazet mar 4 kanyo
ondika ni Why Gachagua is a man under siege in Mount Kenya. Mago kaluore kod weche makoro nyaka sani osebedo kowacho one man one vote one shilling. Majomoko osebedo ka wuok oko kwedo. Kata kamano bende odiochieng' manyoro bang' thuolo mar ndalo abiriyo no wuok oko e lela mar yango kuma yande ntiere Cleophas. Gik mathoth osebedo katimore kar kae wacho ni upenga ni gimomiyo Gachagua is a man under siege in Mount Kenya. Mano achiel kuom gimomiyo nodhi alam no kata jotelo mano chopo e iko ma japuonj machon ma skul ma Kirinyaga en kama siasa ne otedore. Mokwongo ntiere jaod bura ma county Njeri Maina mano kanoloso kar kanyo wacho ni oyo jiowe attack Gachagua e jatendgi kama gintiere. To opogore gi mae iwacho ni en koko mane neno kata manoliekore ka gintiere rombe mopogore mosetimore masa mar piny Kenya. Machiegni ne en romo mar Limuru 3 mano timore chieng' tich abich mokalo. Gino mane ogolo paro mopogore kar ka. Achiel kuom gigo ma jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua nowuok nodhi god Kenya kata Mount Kenya e bungu ma Mount Kenya ka odhi lemo en pogruok mantiere kind jotelo mantiere masawa mar piny Kenya. Joyce bende lembe biro chopo kendo biro winji e yo makare ni mar adieri mantie ni pogruok oseneno kendo jotelo makoro ni korgi kor Rigathi Gachagua to jotelo makoro oriwore mar loso Haki Coalition ka Rigathi Gachagua medo wacho ni oyo ande jatelo mang'ongo mogik ahinya e gwengegi mag masawa mar piny Kenya. To kindego bende oseyang Uhuru Kenyatta jatend piny Kenya machon kaka ogai mara oganda Gikuyu kata jogo mantiere masawa mar piny Kenya duto konywan gi kumoro achiel. To ken mano kende Joyce iwacho ni sani kama intiere kama tekni nwana jotelo mawuok nyandwat mar piny Kenya. Nwana kaja speaker machon mano mara Senate ma pachoka Ekwe Thuro kachiel koda ka governor machon mano ma Garissa nyaka jaod bura machon mabura ne gibiro kamoro achiel kendo twak mane gitwako duto fabo duche manyoro giwacho jalup jatend piny Kenya oken jatelo mar dot kata mar gweng' moro koda bedo jatelo mar gweng' owe bedo jalup jatend piny Kenya kendo odhi obed governor moro counties mantiere Central Kenya mondo mi one ni obet ni nyalo loso gi chir koro ka intiere piny kacha. Kikolosi kaka governor to en jalup jatend piny Kenya kama jo Kenya duto nagone gi ombulu. Mano kaluwore kod jotelo giwacho ni wach mar one man one shilling ni ok onego bedi odhi kelo akwede ne jok mamoko. Joyce atemo rango kwan mag counties mopogore e pacho kae gi kit law magintiere godo. To rangi momiyo counties mawuok nyandwat mar piny Kenya ywak. Counties gi nigi lope madongo. Mokwongo wachagi county ma Turkana. Mai county maduong' ahinya kaluwore kod kwan manotim higa mar 2022. County ma Turkana ntiere kata kod square kilometers maromo 71,597 iluwe kod Marsabit ntie Wajir kanyo ntie Garissa Tana River Mandera Isiolo kod Kitui. To ngeni mago gin counties mantiere jomatin manitiere gwenge makono kamano to gidongo to kanyo bende gintiere kod iwacho ni gin asal kata ginya bedo kata gin kuonde matuo ahinya kata oro kobiro johinyo giga jogi oro hinyo ka koth obiro bende oula hinyo ginano kanyo mano timore gwenge mag Tana River Garissa bende kama gintiere karka. Joyce kuom counties aboro mokwongo onge county mora mantiere e masawa mar piny Kenya. Wakwalidre piny iwacho ni kuonde moko ma counties nyabedo ni nigi lope matindo ahinya mano kama gintiere. Iwacho ni county ma Kilifi nyabedo ni bende ento mara ntie piny. County ma Nyandarua ntie mana gi 3,300. County ma Laikipia ni kod 9,500. Nakuru 7,000. Kamineno gigi duto gin gi kwan mopogore to kendo kwan gi ema kelo pogruok ka jotelo mawuok nyandwat mar piny Kenya oramo ok gidwa one man one shilling. Gin koro gidwaro area kama intie. Owacho kanyo ni 1 kilometer 1 shilling. Koro ken 1 kilometer 1 shilling duong' kata lach mar county mari onego bed ni yango ni pok mari chopo kacha e yo machal nade. En twak moro mang'eny dhi bedo mager podi rango ni mar nyaka sani Joyce onego bed ni neno kaka iloso boundaries kata tong' mag counties kata kuonde chung' bura mamoko. Winjo kanyo paro mosechako liekre county ma Siaya
mar Alego Usonga. Jaod bura makanyo osewacho ni onego opogi Alego kod Usonga kinde ma gichopo kar kacha sub-counties mopogore opogore. To gino motimo kanyo en mar neno ni omenda mabiro e gweng'no omedi. To kanyo pod en gi paro kata ka en mar bedo gavana e kaunti ma Siaya kata madhi nyime bedo jaod bura, omenda gi chiwo. Omenda ma ichiwo sani ka ichiwe Alego Usonga, itimo kode tich ma di wach ni isiemo ni mae gima osetim, koso nyalo bedo kanyo adier ni kata komede kata kopogi koro Alego gi Usonga opogi. Kuom ranyisi, omenda ni komedi, bende oganda dhi yudo dongruoge mopogore kata mathoth kaluwore gi omenda mabiro negi. Nikech oganda mathoth wacho weche mag NG-CDF gin mana weche mag bazari ma bende ok en moro minyawacho ni en adieri kata nyabedo kanyo. Nitie tije mamoko monego bed ni gitimo, to bende waneno gitimo gi e gwengewa. En twak moro ma Joyce ang'e ni pod ang' wadhi nyime mar lose. Ang'e nyaka sani ang'e ni jotelo mopogore opogore mano moting'o nyaka Moses Kuria osebedo ka seyo jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kotudore kod wach mosebedo kowacho mano mar one vote one shilling mantra mosebedo kowacho. Gino ma jotelo osekelo gwenyruok e paro e kind jotelo mopogore opogore. Ka bende aneno ka gazedni mano mar Daily Nation oketo kanyo kaka jagoro mano mar Jubilee Jeremiah Kioni odiochieng' manyoro en bende ne osiemo jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua mar mondo mi oikre mano ne pogruok maduong'. Nyaka sani koro wacho ni otemo mar kelo pogruok ahinya nyate gwengego mag masawa mar piny Kenya, wacho ni seche moko nyalo miyo giwuok kod duol achiel e kinde yiero mar higa mar 2027 mang'e ni gigeto giduto kaka jogo manitiere e siasa. It gazet mar auchiel mano mar gazedni mar Daily Nation kapod wantiere mane wechego kaluwore ni wadhi mana mapiyo piyo. Nikech kanyo bende ka irange e ite mara abich kanyo kodhie mara auchiel nyaka mano mara aboro. Wach mantie kate morango ni Nyeri cha to rom nade, Kirinyaga rom nade. Kirinyaga en square kilometer 1,205. To bende opiem kod Turkana mar jo Turkana ka osewacho ni wan wadwaro pok kaluwore kod lach eka ma wantiere godo. Iwacho ni Nyeri ni 2,300. Turkana ni 71,000. Jogi miyo pok matin nikech gitin kata ginok kar kacha. Gini gima gidhiro sani omiyo pok kaluwore kod lach mag gwengewa. Ka ngidhi e mbui mano mar devolution.go.ke idhi yudo kwan mag eka ka eka. Nyandaora ni mana 3,000. Kisumu anga koni bang'e. Wacho ni kama entiere jo Kisumu kora kiane kapok ochopo yo makare. Kisumu en 2,009. Ka Homa Bay ni kod 3,150 kod 4. Migori 2,500 mano kama gintiere kar ka achiel kachiel. Koro Joyce en moro marito agikonwa koro ni wachomo ite maradikoro. It gazet mar auchiel mano mar gazedni mar Daily Nation bende nyaka sani koro e kinde ma jotelo mopogore opogore wuok oko mar seyo jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. En bende koro wacho ni mago gin jogo monyalo luongo ni gin andhoke. Ma sani koro en bende ochiwo siem mager ahinya ne jogo moluongo ni andhoke. Wacho ni en korka kore gisebedo ka gidhiro wachno mar one man one vote one shilling. Kata kamano wacho ni nitiere jotelo moko oluongo gi ni gin traitors kata andhoke ma koro itiyo kod jogo manitiere oko moneno ni obiro mar mondo mi opog jogo manitiere masawa mar piny Kenya kata opog jogo manitiere e sirikal mano mar Kenya Kwanza. Kata kamago magi gin mana weche mag siasa ma podi waneno katedore gwengo mag masawa mar piny Kenya. Wabu medo luonugi nyakwara Mugi Ajwang' ahinya nyato gi sani ma jalup jatend piny Kenya nyaka sani koro osewuok oko e lela kata osewuok oko ayanga mar yango kuma nyocha entiere kod gigo modhiro. To magi duto wanyalo wacho ni gigeto mana yiero mano mar higa mar 2027. Mago duto inyalo somo it gazet mar 4-5-6 ka achiel kod 8 mar gazedni mar Daily Nation. Cleophas adwano adhi mana mapiyo piyo it gazet mar 2 mano mar gazedni mar Daily Nation. Weche mag somo nyaka sani koro jopuonjre mago ma ohew 500 nyaka sani koro nyalo bedo nok ne gioro kwayo maggi mar mondo mi giriwre kod mbalariany kata kuonde tiegruok mopogore opogore pacho kae. Wang'ini kwana mag jopuonjre manotimo penj mar KCSE e higa mar 2023 ne gin jopuonjre mago mohew 100,800. Giduto ne gitimo penj kata kamago jopuonjre maderom 100,000 kata mohew 250 kende ma nyaka sani koro nooro kwayo maggi gine makoro oketgi e kuonde tiegruok mopogore opogore, obed mago mag TVET, obed mago mag mbalariany, obed mago mag TTC. Wang'eni nitiere Teacher Training College mago mag jopuonjre mag secondary, jopuonje mag primary. Kata kamano iwacho ni
ne kuonde tiegruok ne gintiere kod thuolo mang'eny ahinya. Kwan jopuonjre moriwore kodgi sani koro tin. Mano nyiso nang'o somo to biro bedo ka chakore. Jopuonjre moko yudo thuolo mar dhi mbalariany kata college. Seche moko giwacho ni anonge tienda dhi mbele kod somo to nyalo chako hala na moro. Bende nyalo miya bero ngimane. To yangore ni Bachelor of Education ema koro jopuonjre mathoth ahinya oro kwayo mag ji dwa bedo jopuonj. Joyce Amor, ingeni samoro idoga simbe moko ka simu ng'ato koni ni nyara otieko penj mara klas 12 otimo KCSE oyudo duoko maber okadho odhi otim course mane penjo ng'eni ka timbe samoro yude ka jonyuol moko penji kata moko bende ka yudo nyoro natwako jonyuol moro to kono jonyuol moko bende nyalo penji ni kata in course mane timono sani bende yudo tich bende yot nyathina dwa dhi timo course makamano otim na Joyce mane penjo mane jonyuol moro penja yudo chuma nyoro nyare no luong mbalariany ma Masai Mara to penja ni oluonge kata mondo otim weche mag fwambo to penja ni bende tij fwambo ni ntiere tije moromo anakone ni anto kae anto opogore gi ji mopogore inyalo wacho ni ero kae opong tij fwambo opong to bende ng'ato pod yudo tich ka pod en e skul ng'ama ose graduate mowuok oko bende kose kuom higni kata 10 gi wiye koro en mana pango ni kanye midwaro dhiye to chunyi dwaro ang'o an amor chuny jopuonjre mang'eny nowacho ni dabedo jopuonj 30,000 thoth Joyce kendo kineno kama gintiere mano intake achiel kende ting'eni moko bende dhi dar mano dhi engineering to yudo ka engineering pek to wacho ni dabedo jopuonj be gibo mana dar dongo migi thuolo nyaka dwe manyien koyaw mbui imigi thuolo mondo migi chaka ne oro kwayo gi manyien Joyce en gimoro maber nikech iwacho ni sigana ma ondika kod Daniel Ogeta ni gimolero kar kae ni puonj ni kama entiere kama joluore ni Joyce weche mag puonj iwacho ni education kata teaching en ga noble cause en adier ni oyudo ndadhu kendo oganda mang'eny dhi kar ka osiepa moro bende nowacho kar kanyo achiel kachiel ka waloso ka iluwo wechegi oduogo wacho ni adier sani nitie nyaka mago ni special needs education ma bende idwaro gi nyaka pinje maoko tije ma jatend piny Kenya losegi inya yudo tich kata oko mar piny Kenya to japuonj ma ng'anyo mwaneno ka japuonj imiyo iluongo ni intern mwaneno sani mag jo JSS to gimosebedo ka timore Joyce japuonj ng'ama ok nyabedo kago lame iwacho ni kobet abeta dala e kinde malach in gi skul monego bed ni dhi kache puonje inya yudo sikul mantiere machiegni kod dalau kanyo dhi puonji akia ka tinde pod itimogi to kata kamano kisebedo japuonj bedo oko nya bedo gimoro matek ok apar ka sikunde nok ahinya machalo gi ute fwambo mantiere pacho ka sikul ka sikul ang'eni gweng' ka gweng' nyaka yude sikul moro ma intiere koro kata kokida puonje gweng'u Nyalenda kata ka intiere yo Nyalunya malo yo Molem kichomo Ahero kata kichomo Korowe kata gwenge ma Korowe kanyo bende nyaka yude sikunde moko adek ma kata kiwuok kacha kidhi puonjo inya yudo thuolo en puoch kipak ne jopuonjre gi kendo jogo maromo 600 gi Joyce gintiere kanyo koro ka kidwa chopo ni ero imanyo gi sani bi nyaka many gi jata tije ne owacho ni mar jata tije mar NEC ma bende kano loso kacha achiel kachiel kanyo tipo mare mane nitie ka e ite mokwongo inyo gino mano lose mano Nancy Wahome gino mowacho en ni yiero mbalariany ok en gimo chuno ahinya iwacho ni ok en compulsory ne ng'ata ok bi maki mafuanda ni ero in koro ka nyaki yier kama ida dhiye in kisetieko mari mar primary kod secondary chakoro yamo gimida timo gi ngimani iwacho ni odhi timo ohala sawa C+ to nosemiu kacha iseyude iwacho ni ok idar yude kod kuonde tiegruok Ai, adwa nwadhi mana mapiyo piyo, mane twak mabenda bobedo godo, twak maromo kuongo chenro mar Rupinyo kinyi makawuono, kotudore kod jopuonjre mariwore kod kuonde tiegruok mopogore opogore e pacho kae. Wabobedo ka walero negi ni seche moko koyier ni course moko idwa ang'o monyalo timo, to seche moko gin courses mage manyaka sani koro jonyuol seche moko dhiro nyithindgi ni otim. Kalore ni kinde mang'eny Cleophas giwacho ni mane course manitiere kod market. Adiera nitiere kanye wabobedo kwa fuono e twak maromo kuongo kinyi makawuono. Adwa nodhi it gazet mar 10 mano mar gazeni ma Daily Nation nyaka sani koro nitiere jo oraka ma koro oluongi kod mano od bura mar mondo mi gichiwane ler kotudore kod mano loso kata gundho mano kar romo mano mar KICC
e pacho kae. Nyaka sani koro iwacho kanyo ni nitiere omenda kata nitiere kambi mano mar jo China, Chinese contractors, ma nyaka sani koro iwacho ni nitiere kaka ok ne gichulo mago contractors machielo mane gimiyo tich mar mondo mi olos kar romo mar KICC mano motelo ne romo mano mar Africa Climate Conference mane jatend piny Kenya William Ruto o bagi pacho kae mano dwe mar 9 higa mokadho. Nyaka sani koro wachore ni nitiere omenda mano maderom milion 674.6 ma koro mano kambi mano mar China Wuyi noko chulo subcontractors mane giluongo mar mondo mi otimnegi tich makamano. Ma nonro ma parliament kata od bura sani koro timo mar yango gimomiyo ok no chulo omenda makamano. Kata kamano Cleophas, nitiere picha moro mabendo mako wanga piny kae. Wange ni jatend piny Kenya William Ruto nitiere limbe pinyno mar Amerika. Akieka ni neno video moro diche manyoro ka Ruto ne mosore kod jatugo machon mane tugo basketball iluonge kanyo ni Shaquille Rashon O'Neal aka kanyo ni Shaq. Kata kamano ne gipose ne picha kayo kineno jago odongo rabor ahinya no mako dho jatend piny Kenya. Mane woneka ni the tall and short of it. The tall and short of it bene kako mako jatend piny Kenya kod mama Rachel Ruto chalo mana mako nyithinde moko mutero school report skunde yao tero gikacha. Kata kamano en mor jogo kod picha mang'eny aneno nyaka picha mar Kimani Chungwa ano picha mar Aden Duale kod jatend migawo machielo kama gintiere moko bende wange ni poko yudo thuolo mana mar keto picha gi mbui. Kata kamano mana kama ne gintiere kano chopo kacha King Center Atlanta Georgia mondo migrangi Shaq O'Neal en jatugo ma tugo ne Lakers kendo en gi sifa mathoth ahinya e tuke go mago mag basketball ne jogo mosebedo ka luwo tuke makamago. Ageni kata gin bende ka gisebedo ka giluwe ne en moro margi mano mar chopo kata kacha mondo mi ochopi. To kata kamano Joyce iwacho ni ok en kata limbe mano dhi kanyo kende mano kama ne gintie kanya achiel kachiel ne gin ji mathoth ahinya ma iwacho ni ne rito neno ni gin gik magi madhi bedo mano kama ne gintiere mano kama gidhi bedo kacha ka giluwe. Inu picha no kama ne ntiere go mano nyathi Martin Luther King Martin Luther King Jr. mano nyathine matin mano ma Albert and King Banis ma bende ne yaparo lap mag ndeke kama ne olor en ma gine jok ma ne orwako jatend piny Kenya kod kweth mano wuok Kenya ka dhi e pinyno mano mar Amerika. Ai, nyakora mugejo wangu wange ni jatend piny Kenya William Ruto pod nitiere limbe mare pinyno mar Amerika. Pod wabobedo kwa luonu achiel kachiel lai mag gigo duto mobobedo kotimo e kinde mag limbe mage. Anno kwa dong gi thuolo matin kende twatieko twa nonro mar gazet okinyi makawuono Cleophas. Adonwa dhi it gazet mano mar 14 mano mar gazet ni mar Daily Nation. Nyaka sani koro chenro mag somo pod ochung' kar tiendgi ahinya to e skunde mag junior secondary schools mano kalore ni ng'anyo mago mag jopuonj mane it gazet mar 14 ng'anyo mar jopuonj mag JSS pod dhi nyime. Jopuonje makamago ramo ni nyaka ndik gi mane tich e yorno mongirore korka gidoge tich. Nyaka sani koro iwacho kae ni duol mandiko jopuonje tich mano TSC nyaka sani koro gigeto mar ndiko jopuonje maderom 26,000 magidwa ndike tich mano budget mano mar hiko omenda mar 2024-2025 TSC noketo tenge mano omenda maderom bilion 8.3 mar ndiko e tich jopuonje 26,000 e yor orak. Ka bendi wacho ni jopuonje makamano nonego bed ni indiko e yo mongirore mano kochakore dwe mar 1 higa mar 2025. Kata kamano thoth ma jopuonje makamago mago mag JSS onego bed ni tiyo e yor oraka mano mar higni 2. Kata kamano giwacho ni doho ne osekwedo ni gin kaka jopuonje konego bed ni ndiko gi kaka interns mane momiyo gisebedo ka ging'anyo. Ineno ka nitiere placards magindiko kanyo moro ndikanyo ni fail to employ kill CBC. Our zeal for teaching is dying due to mistreatment and underpayment. Mago gin moko kuom ywak ma jopuonje nitiere godo. Ichulo gi omenda matin Cleophas, omenda maderom 17,000 kichulo ng'amo dhi e skul. Osomo otiyo gi pesa mar mondo mi ochul fee. Kaito iyude 17,000 dwe ka dwe gino makoro giwacho ni oyo ma ok wakaw. Joyce en gimoro malet kendo onego chuny kata jogo moa ina ji 30,000 molose ka Joyce moyero kos mar puonj. Magi jok ma kotieko higni 4
e mbalariany giwuok oko kendo gidhi manyo tije mopogore opogore. Bok en kata mbalariany kende, nyaka mago madhi puonjo nyaka mag primary ma bende dhi bedo kata kaka thuolo moro manok. Jogi tieko tino ka japuonj wuok, japuonj tieko tiegruok mare, ochako puonjo bang' higa achiel oweyo. Japuonj odhi pur, wacho ni pur kae mantiere pesa. Omenda michule kacha, winjo jo JSS mosebedo ka jo isi winjo kanyo siling 17,000. Samoro ichule 17,000 tidak Kitengela, Nairobi. Idak Nairobi kaka idak Igwenge ma Kajiado kata idak kure. E bombe gi kama wacho kanyo 17,000 nyalo bedo kati mango e kinde mara dwe achiel. Jomoko bende gombo tich makamano, yes, to kama gintiere lwasi mok ni kare ni thiera ahinya weche mag jopuonj. Joyce wageno ni e budget ma koro bedo kae kadho kata kae somo e giko mar dwe manyien. En geno mara ni sirkal dhi keto e tim nikech ne giwacho ni ero e iko omenda ka iko omenda ne gidhi bedo ka gindiko jopuonj kendo ne gichiwo kwan mamalo ahinya. Ka Jonat ne ni ka kod kupet ne giwacho ni ok gin jopuonj ma indiko e yo mungirore kata permanent contract. Jogi ni miyo mana orak mane nyaka bedo kata ka gimakre go matin e kinde magintie ka. Ma en gimoro ma kelo paro mathoth ahinya ka koro oganda maromo 26,000 thoth gintiere kar kae. En gimoro ma dewa madhi go nyime Joyce kata kana wameno mana none tageni ma bende waboloso thuolo mondo mi warange kendo. Adona tiko kod machinglo manitiere it gazet mar 19 mano mar gazet ni ma Daily Nation okinyi makawuono. Machinglo makamano kwang'iye an adwa ni wayude achiel kachiel mar mondo mi nyako Ramogi Ajwang' bende onene. Apano tudore kod limbe mar jatend piny Kenya William Ruto masani koro otimo e gwenge e pinyno mar Amerika. Limbe mare mar odiochienge 4 mobedo ka entiere pinyno mar Amerika. Kwang'iyo machinglo makamano Cleophas, waneno ka ondikanyo ni state visit, to picha makamano anochalo na jatend piny Kenya kachiel kod jatend piny Amerika. Tineno talking points moket kanyo. Wacho ni e-mobility, ere kaka unyalo bedo kacha ka utiyo kod nyamburko kata gik mopogore opogore kanyo maler. Weche mag keto mwandu kod ohala, weche mag pur. To point maduong' ahinya moketi in bold kendo capital en Haiti. Haiti ni sirkal odhi nyime mar golo obila pachoka kendo tero e piny Haiti ataro mar ng'eto mane ogol kod doho mano higa mokalo. Keto sirkal kama chal nade. En twak moro Joyce ang'eni ka en kiny kata chieng' tich abich wabed kod warangane. Okinde okono anene nyaka sani ka ng'eto makama sirkal to wacho ni wan kata ogolo obila watero Haiti. Ogolo bila watero Haiti kaluwore kod chike mabende waseketo yo makare. Machielo weche mag infrastructure, renewable energy kod carbon markets giduto kama gintiere ka. Magi gik modern walose ka wantiere kar ka. Mane ka kwa bido kachaka warango. Debende jatend piny Kenya no wuok e script manomiye. To chako wacho meke nono nikech nyoro winjo kacha weche mag demokrasia no wachi. To ngeni sani ka kinde ochopo mare mar twak kod jatend piny no mano mar Amerika Joe Biden gibedo kanyo ka giloso eyo machal nade. Aya gazeti ma Daily Nation ang'eni nitiere kod weche mathoth nyako Ramogi Ajwang' inyalo dhi nyiewe mar mondo mi isome matuta. Kata kamano adwa nwang'iane it gazet mokwongo kende mano mar gazet mar The Standard kapok waloro nonro mar gazete wasewacho ni gazet mar The Standard kachiel kod Daily Nation weche magimenyo kata magimiyo peko kinyi makawuono bet chal. Makmana ni nitiere wach moro e gazet mar The Standard kayo kane ka Daily Nation omule ahinya mane wach madwaro ni wang'e. Mano kotudore kod kaka riwruog siasa mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance sani koro dwaro no team audit mano mar Hustler Jet mano ndege kata kalapapla mane jatend piny Kenya William Ruto no wuok gode pacho kae kodhi e limbe mare e pinyno mar Amerika. Manyaka sani koro giwacho ni mano en taxpayers money magitiyo godo. Weche mag somo no kachal kanyo, weche mag ODM wins to 1.2 billion denied by Treasury bende nitiere kanyo, nitiere yuarruok manyaka sani koro nitiere kinda jatend piny Kenya kachiel kod jalupne. Magazini mar The Standard oketo kae ni Ruto versus DP return of Tangatanga kachiel kod Keleweke group. Wach ma adwa ni wang'i Cleophas mana mapiyo piyo kapok watieko nonro mar gazet. Ero sani koro Azimio wacho kae ni audit Hustler Jet. Azimio says as US deny funding trip. Piny Amerika wacho ni gin ok gichung'ne wuodh jatend piny Kenya kinde mano wuok e pacho kae kodhi e limbe mare e pinyno mar Amerika. Sani koro gidwaro no team audit kaluwore ni ndege makamano, jet makamano ma jatend piny Kenya William Ruto tiyo godo kachiel kod lange magintiere godo e limbe pinyno mar Amerika. En omenda mathoth ahinya. Wang'e ni ndege makamano
Saka sama opio e koria mokacha ikchaje pahawa ten omenda mang'eny ahinya. Iwacho kae ni omenda mano madero milion 200, miwacho kae ni en taxpayers money ma ibo bedo ka ing'ado jopiny. Mano mar footing the bill mar jatend piny Kenya e kinde ma entiere limbe pinyno mar Amerika. Cleophas mana mapiyo piyo kwa tieko. Weche thoth ka to ahinya ma ng'warangi wacho weche mag ODM kama gintie ka an ka tieko piny Iran ochako safar mano mar ko jatend pinygi mano raisi kar yweyo mare mogik. Wacho ni last respect mano chak tim odiochieng' manyoro ne odhi e gwenge mopogore opogore to ahinya jopiny ka ikale mbui mopogore opogore mano kama giwuok achiel kachiel to mane mako dhok ahinya ne nitiere romo mano mar UN Security Council mano bedo kar kanyo kendo ne giwacho ni ne gibedo gi a minute of silence mano ka gichiwo luor kendo ka giparo mosenindo raisi kaka jatend piny mano ma Iran to jambetre mar piny Israel mantiere romono owacho ni oyo ok du dhi nyime mar bedo gi a minute of silence ne ng'ama ne owuok oko mar nego oganda. Ne giwacho kanyo ni mass murdering president of Iran. Wacho ni en gimoro mopogore kata e kinde ma lit gi kuyo pod nitiere en mar neno ni gidhi e yo machal nade mano kama gintiere kanyo ka gineno thuolo ma gidhi yudo kanyo ka gimako e kinde mabiro. Nyasaye oket chunye kama okwe kata kamano piny Kenya omed rito ber mawuok e pinyno mar Amerika kaluwore kod limbe ma jatend piny Kenya William Ruto kuro komedo lemo mondo piny Kenya obede achiel. Joyce mane weche ga mogik. Nyakora moge jongi kanye mochopo gode giko mar nonro mar gazeto kinyi makawuono gazet momori e kind The Standard kod Daily Nation inyalo dhi nyiewo ibed pinya isom e yo makare aka uyo madundo gi kanyo bang' yueyo taduogo kod twak mokwongo e chenro mar piny kik idhi mabor. Experience the beauty of Kenya through exciting bush safaris by grabbing the 30% discount exclusive to View Travel clients. At Samburu Sopa, you'll wake up to the panoramic views of the vast Samburu shrub land and hills, have breakfast in the bush as you enjoy thrilling game drives. All this for only 20,000 Kenya shillings for a 3-day safari. Explore Amboseli at the luxurious Amboseli Sopa Lodge as you wake up to stunning views of Mount Kilimanjaro. Experience wildlife through game drives as you immerse yourself through their culture and heritage. All this for only 21,500 Kenya shillings for a 3-day safari. Are you ready to relax in the wild? Then enjoy these discounted rates from View Travel on our guaranteed weekend departures to Kenya's exotic bush destinations. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Make the most out of the rains by storing water with Power Tank. Power Tanks are crafted from food-grade polyethylene, UV stabilized and double-layered for unparalleled durability. Power Tanks are backed by a 10-year limited warranty with an expected lifespan of over 30 years plus. We offer free nationwide delivery. Buy online or call 0779 000 000 to get your Power Tank. Feel and chill with Power Tank. Dial *487*3# to get this song. Kik bai, winj mit mar thum kendo imiel radar. Kik od belo bai. Belo number 1. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Ka in gi nyako ma tiyo, oneno mbele mayot moloyo nyako ma ok osomo. Wakelo ni jongolo mopogore opogore
mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiechieng'. Mane Ramogi TV. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi michangi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. An gi penjo mar awinjo ka daktari owuoyo kanyo taneno ka gini osebedo ka chalo wae. Wakolo pach jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowa ni neuru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba yumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Ikrine nyiero ma ok rum. Riwri kodwa e tugo man gi mor gi nyiero mochwere. Ang'o momiyo itimori ka jo Homa Bay? Onge wach moro minyalo mede. Tich abich ka tich abich ne chenro mar Nyarkochia. Adwa ni rudho sufria ni ma ler piat ka ng'era kama taneno sucha. Kendo we kinde mag moro bedie. Damo biro ka gi ich madhiro sati. Wada jok saina go jok moa dala ok nyager. Nyiero e yath maber moloyo. Nyarkochia. Tich abich ka tich abich saa 1:45 otieno. Kik bai. Ngoma Owake en od jothum. Ngoma Owake akelo ni mix mokwe. Reggae, ja, Rastafari. Twak gi jothumbe nyakoro mago janka mora magintie. People crave is the different. They crave the exotic. Yeni kila thum ni kare. Kama nene edition. Benga kaluka e. Ticha beach nyakoro magajuang sukus kamwati memana kama. Kite mana ngoma wake. Nyinga en Papa Viken. Wuok tich, tichario, tichadek, tichang'wen, tichabich. Sapar gida kapaga beach nyaka saa 12. Warom. Donje chuny pur kama kodhi ka kodhi nyiso sigande. Kendo keyo ka keyo en nyasi. Eka chiel kao mananas 14,000 nyaka 18,000. Tiyo matek kelo nyak maber. Winj sigand jopur mokadho e yamo kod apaka maduong'. To girwako lokruok manyien kod nyago ngima maber ne jopur. Farmyard manyiwa to compost is the best. It berne nango oduoko lo kaka lo ne chalo chon. Bi kodwa sama wakedo gi pek ma waromo godo kendo yudo gweth ma kit ngima maber. Sama wachako tich mar lowo nyaka bed gi kwer. Kae tabedo gi beti, kae tabedo go pao. Kaluo wakae dhano owuok oko ne pur. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek saa 1:45 otieno. Nyakwa Ramogi ne gin ji ma humbgi ne lach. Kane giloso, oganda ne chiko itgi. Bende kama ne gikalie, weche ne dong' matho. Nuna nigo kot kamoro kachacha nogoye. Asama dwa wacho to go kot to jibiro tek. Noero sort out dispute. Kata kamano, oganda osepenjo ni gin kanye. To gitimo ang'o? To mosenindo, anyuola gi paro gi nade? E higni mosekalo ne gin jok ma idewo, to kata mana sigandgi bende ne wuoro. Gisani awuok oko mar manyogi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino magitimo. Riwri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar gin kanye. Tich ang'wen saa 3 otieno. Kik bai.
Nyakwara Mugejo ngasingo nini banga nonro mar gazeta abro bedo kaduogo kod twak mokwongo e chenro mar Opinyo Kinyi makawuono kamodwa twak kotudore kod rwako jopuonjre e kuonde mag tiegruok. Ma en kalore ni duol mochung'ne keto jopuonjre e kuonde tiegruok mopogore opogore KUPS odiochieng' manyoro ne olando ayanga kuonde tiegruok kaachiel kod mbalariany kata kwan jopuonjre mabiro bedo kariwore kod kuonde tiegruok obed mago mag mbalariany, mago mag TVET kaachiel kod kuonde tiegruok mopogore opogore e pacho kae. Kata kamano yangore ni kwan jopuonjre mabiro bedo kariwore kod mbalariany kaachiel kod TVET tin ahinya kipimo kod kwan jopuonjre manotimo penj mag KCSE e higa mar 2023. Wang'eyo ni kwan jopuonjre manotimo penj mar KCSE e higa mar 2023 ne gin 895,232. Kata kamano jopuonjre mabiro bedo kariwore obed kod mbalariany, obed kod kuonde tiegruok mag TVET, KMTC, TTCs kaachiel kod kuonde tiegruok mopogore opogore sani koro gin 258,935 kende moyudo thuolo mag riwore kod kuonde tiegruok mopogore opogore pacho kae. Ka koro yangore ni nitiere jopuonjre moko mago maderom kata mohew 600 ma ok nooro kwayo margi mar riwore kod mbalariany kata kuonde tiegruok mopogore opogore. Penjo nyalo bedo ni ang'o momiyo seche moko jopuonjre makamagi nokawo okang' mar mondo mi kik gidhi mbele kod somgi ahinya to e somo mamalo e pacho kae. To koro nyaka sani ang'e ni biro bed kichako tim nonro ni mar yango ni jopuonjre makamagi gintiere kanye. Kata kamano Kinyi makawuono wadwa twako tudore kod rwako jopuonjre e tiegruok. Jopuonjre makamagi nitiere mago maseche moko oluongi e mbalariany mok gidwa. KUPS oyaw thuolo kochakore dwe manyien mar mondo mi ginyalo timo gino miluongo kanyo kod dho ngere ni inter-university transfer. Onego bed ni timo gi yo machalo nade. To nyalo bedo ni nitiere japuonjre ma oyudo course ma ok odwa timo. Onyalo loko course e yo machalo nade mar mondo mi otim gino modwaro manyalo konye e ngimane mambele. Mane momiyo Kinyi makawuono Nyakwara Mugejo antiere kod welo ariyo e studio marwa e county ma Nairobi kae. Antiere kae kod Eric Wasonga en jata chenro mano mar kar tiegruok ma KCT mayudore e kar dak ma Isili bore Nairobi kaachiel kod Dr. Wycliffe Otieno ma en japuonj mbalariany kata lecturer e mbalarianya mar Zitek University. Achak kod Dr. Wycliffe Otieno ichiw nade Kinyi makawuono kendo machiegni twak. Achiel maber kendo agoero kamano kuom ochenro ni kendo rwaka kendo mondo mi watwag gi jowa. Kamano. Machiegni twak. Eric Wasonga ichiw nade Kinyi makawuono kendo machiegni twak. Achiel maber adukero kamano. Nyasaye miyo odiochieng' maber. Erokamano kuom luonga kendo mondo watwagi e weche matimore kuom nyithiwa. Kamano. Nyakwara Mugejo mana kaka iseneno magi welo mantiere godo e studio marwa e Kinyi makawuono mago yawuot luo magin jomosomo joma wigi otimo jere. Wadwaro mar mondo mi watwagi kotudore kod rwako jopuonjre e kuonde tiegruok. In bende kamoro amora mineno Kinyi makawuono inyalo tudri kodwa kichwalonwa ote, penjo, paro moro amora kokalo namba mar ote machuok 236000 kaka pile mbui marwa mar Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV, YouTube bende ibiro yudowa Ramogi TV Kenya. An bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Adwani wachak wawinjane report mano losno odiochieng' manyoro kod Judith Omondi mane oyuoro e romo mano luong kod KUPS e kinde man koro ne gigolo kwan mag jopuonjre mopogore opogore mabiro bedo kariwore kod kuonde tiegruok mopogore opogore pacho ka. Wawinjane Mondi. Bang' rito kuom dweche ma hawa auchiel, jopuonjre manyicha otimo penj mar klas 12 higa ma okalo oyudo duoko mar kuonde tiegruok ma gibiro riworego chak dwe mar 8 higani. E kwan mar jopuonjre 890 mane otimo penj mar KCSE 258 oketie kuonde tiegruok ma opogore opogore e pacho ka. Kuom kwan ni mbalariany mag piny owacho oyudo jopuonjre 134,743, mag ji giwegi oyudo jopuonjre 18,558. Kuonde tiego tije lwedo mag piny owacho jopuonjre 63,921, ka kuonde tiego tije lwedo ma ok mag piny owacho to oyudo jopuonjre 3,963. Kwan ma jata tije mag KUPS koni nyalo medore. KUPS was guided to align, which meant that we had to remove English and mathematics
as requirements, and because TSC requires that you just have a C+ and 2 teaching subjects. A lot of students apply for that. I think it has the highest. We have, I think, over 30,000. Over 30,000 students have gone in to pursue education. Bende kuonde tiego jopuonj sekondari rang'iny mar diploma oyudo jopuonjre 734, matiego jopuonj primar oyudo jopuonjre 9,529, ka kuonde tiego jolony e weche thieth KMTC to mi jopuonjre maromo 19,653. E atamalo 85 mag jopuonjre mane oyudo C+ kadhi nyime, atamalo 76.2 ne oyiero digri kata atamalo 8.8 to ne odhi e rang'iny mar diploma. Higani jopuonjre mathoth oyiero timo course mar education kaluwore gi chike mane ombeki kod duol mar KUPPS. Ministry of Education TVET institution, we had 63,921. Now I have put a star there because we allow students to also walk into the institutions of their choice, the TVET institutions, and then we validate them later. So when I put a star there, it means we are still receiving the students who have walked in. We are yet to validate them, and this number will go up once we validate the category we call walk-ins. Duol mar KUPPS osingo mar yawo mbui ne jopuonjre manyalo dwaro loko mbalariany ma oluongie ka migawo mar somo to kwayo jotelo mag kuonde tiegruok mamalo mondo mi or ote ne jopuonjre duto ma bende biro chako oro kwayo mag hola dwe manyien. Following the successful completion of the placement process, I direct KUPPS to immediately inform the applicants of their placement results. Further, I direct vice chancellors and the principals of colleges where students have been placed to engage their prospective students, parents, and guardians and inform them of the reporting dates and other joining instructions without delay. Judith Omondi, Ramogi TV. Mana kisewinjo kanyo Judith Omondi ofuononwa kwan mag jopuonjre ma bendo luonga e kuonde tiegruok mopogore opogore manoko chako e kuonde tiegruok mag mbalariany. Wantiere kod TVET, mago mag piny owacho kod mago ma ok mag piny owacho. Wantiere kod mago mag TTC, jopuonje mag primary kaachiel kod mago mag secondary. KMTC manyaka sani wanyalo wacho no yudo kwan jopuonjre mathoth ahinya kipimo kod capacity magintiere godo. Adonwa chak twak mar okinyi makawuono, chak kod Dr. Wycliffe Otieno. Kwang'iyo kaka wang'ni oket jopuonjre e kuonde tiegruok mopogore opogore, iparo no oketgi e yo machalo nade? Parni ma e mokwongo ma iketo jopuonjre e kuonde tiegruok mopogore opogore kitiyo kod new grading system. Kata kamano waneno ka kwan jogo ma oro kwayo margi mar mondo mi odonje e kuonde tiegruok ne piny kipimo kod kwan jogo mano qualify mar mondo mi odhi e university kata TVET. Maendi wanyalo wacho ni wuok kuom ng'ikruok ma the new grading system koro kelo ne applying for degree courses at university kuonde mbalariany ma koro nyithindwa gi dhi tiegore. Nikech iyudo ni grading system nolokore but requirements mag subject e university nokolokore. Koro nyathi kacha chande okalo kendo en gi C+ kendo dhi university, but kodhi ong'iyo courses monego apply to yudo ka oko meet the minimum requirements nikech grading system cha pod okete oko. New grading system wacho ni kal kwano, kal dhok achiel English, Kiswahili kata sign language mar Kenya to gi abich mo perform maber mogik. But ka koro dhi apply course moro inyise ni idwaro C+ e kwan, idwaro C+ e English. Kucho to sekala en gi C+ kendo odhi e university. But course monego dhi echa iwacho ni minimum grade C+ English onge go nikech en nokalo Kiswahili kende. Koro yudo ni nyithindo mang'eny obedo oko nikech mismatch mantiere kuom grade requirements e subjects. Kendo ma koro wanyalo kawo to waketo ni ng'eny nyithindo dhi education nikech mane yo maber kata mayot mane ginyalo dhi e university. To ng'eny nyithindo gi nyalo bedo ni ne ok gidwa dhi e puonj,
but koro nikech grading system cha wacho ni idwa dhi university bas inyalo dhi puonjo because e puonjo no segol requirement mar math English in perform maber yud C+ kato subject midwa ni dhi puonji ka ema mondo ikal. Koro maendi omiyo nyithindo mang'eny okalo but ka koro gidhi ni gi apply courses e KUCCPS to giyudo ka koro gi qualify. Iwacho kanyo makare ahinya ang'e ni in Eric Wasonga in jata tije mar KCT en achiel kuonde tiegruok mago mag TVET montiere gode pacho kae. Bende iparo ni wachni mar grading system nyalo miyo kata ne obedo ahinya te kinde mane jopuonjre oro kwayo magi mar mondo mi odonja e kuonde tiegruok mago mag TVET nikech wang'e ni nyaka sani koro kuonde tiegruok mago mag TVET mago mag sirikal kwan jopuonjre magiyudo gin 63,921 ka TVET mag ji giwegi oyudo 3,961. Bende iparo ni grading system no bende no affect kwan matin mwaneno mag jopuonjre ma oriwore kod kuondego kata bedo ni capacity to ne gintiere godo. Erokamano. Gima fani kendo e grading system ni ibiro yudo ni o affect mbalariany sana moloyo the TVET institutions. Nikech ka nyocha nyithindo ge timo application e KUCCPS tido ka odwaro course moro mana kaka daktari owacho to course no ok odonje emomiyo no kata ma intake nyithindo mang'eny no paro ni gin kare mondo gidhi e mbalariany gitimango gidonje technical colleges gichagi diploma mondo kore ka gidhi nikech o apply to gima no dwaro cha ka gine the cut off points yudo ka dino ne kore yudo ka the technical colleges ginto gidhi bedo affected ahinya e categories kata mana kaka ing'iyo grading system jok mohinyore kabisa gi nyithindo ma nyalo dhi e mbalariany nikech aparo kata mandalo manyicha nyithindo timo KUCCPS application na yudo ga so many requests mag Eric konya atimo kama to ok donji nyicha dwaro ma to ok donji na atim nango kore mimi yudo ka nyathi dhi yodonje course manyocha ok odwar mana kaka nyawado wacho kano mane gima timore. Wanyalo wacho ni koro new grading system ni ofail kose nango kalune kinde mane sirikal obiro kod new grading system ni nen mano mar chiwo thuolo mathoth ne jopuonjre mar mondo mi odhi e kuonde tiegruok kaachiel kod obed mago mag TVET obed mago mag mbalariany kata kamano wang'e ni kwan jopuonjre mano timo penja mano mar KCSE ga mokalo ne gin jopuonjre maderom 235 kata kamano mokete kuonde tiegruok gin 258,935 kwang'iyo kata kwan jopuonjre mane oyudo C+ and above ging'eny ahinya matiende ni nitiere mang'eny moko dhi e mbalariany moko dhi e mbalariany gi seche moko ang'o momiyo ok gidhi kata ok gioro kwayo mag gi korka kori Dr. Wycliffe. Erokamano. Mokwongo obro shako ni sirikal osebedo gi paro mar miyo teko technical institutions gi TVETs. Mokwongo yo maber mane ginyalo miyo godo institutions gi teko en ng'iyo kaka yo nyalo koso mbele mondo ji mang'eny oduog chien nikech bro bedo matek kibro chako nyiso ng'ama nigi nyalo mar dhi e university ni in wadwa ni mondo ichak gi technical course mondo kisudri mbele. Koro maendi en achiel kuom yore ma sirikal nyalo bedo ni tiyo godo mondo gimi technical institutions teko. Mamano bende dhi tiyo maber nikech king'iyo kama okang' ma koro dwaro ni mondo ochumi mar okaw mondo ji obed kanyalo miyore teko mar create tich ka gidhi mbele nyaka ji ochak gi hard skills gi creation mag soft skills tij lwedo nikech economy dwa bedo ni odhi bedo so much dominated gi somo gi kalatas moingo tich monyalo tiyo gi lwetwa. Koro yudo ka creation of jobs dhi bedo matek. Koro maendi dong di bed yo mariek ma sirikal otiyo godo mondo gi ensure ni nyithindo mang'eny nyalo koso yo mar dhi mbele kato kama gidhi duoge gichak gi technical institutions mosebedo ka sirikal invest pesa mang'eny kabisa mondo gichiew gi. Koro pesgi ginindo e technical institutions gi TVETs magwa gieki. Koro sirikal dwaro yo mondo mi gigi obed utilized mondo giyud kaka technical institutions nyalo chiew bang'e jogi nyalo medo sombgi ka gidhi e mbalariany e kinde mamoko. Koro e seche gieki to nyithindo mang'eny dhi bedo disadvantage nikech
ikruok margi nokokao okang' machalo kamano. Ng'ato nong'e ni an kane e skul tadhi tieko skul tadhi e university. Koro sani mpango ne chuno ni mondo lokre nikech odhi chako gi technical course ma ok en gima rach ahinya kaka gidhi bedo ka giparo. Owacho ni ok en gima rach ahinya nikech gin heartbroken, chunygi okoromo kaka ne gidwaro. Lakini e kinde mabiro gidhi neno berne nikech iyudo bende ni technical institutions training margi kata commitment mar training is good for the future. Koro idhi yudo ni ka ng'ato dhi medo sombe to yudo ka koro kendo tiegore mang'eny ma en ready mondo mi okaw ngimagi okang' ma sechego eko kodhi mbele. Anyaka sani koro wang'e ni jopuonjre ma kamagi Eric Wasongo ng'isgi ni onego bed ni gichako donjo obede mbalariany obede kuonde tiegruok mopogore opogore kochakore dwe mar 8 mano ma higani. Ikruok mage monego bed ni gibedo godo ahinya ne nyithindo monego bed ni donjo e kuonde mag somo mago mag TVET. Onego giket ikruok mage e kinde ma koro girito mar mondo mi gidonje skul. Ang'e ni nitiere kuonde tiegruok mopogore opogore nitiere koda kalenda margi kaka gisebedo ka gitayo somgi. Kata bedo ni ong'isgi ni kochakore dwe mar 8 moko bono ka donjo dwe mar 8 moko dwe mar 9 moko dwe mar 10 kaluwore kod mbalariany. Kata kamano jopuonjre ma kamaga ang'o monego bed ni giiko sani ka giikore mar dhi koro e sombgi e tielo machielo. Nyithindo ma sani dhi donjogi, namba 1 colleges nigi mundo msingi maggi or structure mar admission. Nyathi madhi donjo e university kata madhi donjo e TVET colleges, college moluonge no onego bed ni already o identify ong'e ni oluonge kanye, odhi kanyo, odhi ong'e requirements nikech ka en TVET colleges to gin ga gi requirements mag admission. Nyithindo matimo gige tije mag lwedo, for example nyathi matimo kata ma diploma in electrical engineering kata mana plumbing. Koro onego bed ni ong'eyo ni requirements for admission gin ang'o. To be mar ariyo, most of these technical colleges iyudo ka gin ga gi the same admission formula: January, May, September. Koro kata komigi August to okete gi aketa mbele for early preparation. Janyuol nyalo wacho ni an nyathina oluong KCT. Adhi KCT, adhi atim enquiry, ging'isa niya apart from details midwaro mapile pile gi, be nitiere other technical tools monego bed ni ang'iewo ne nyathina ni kopok odonjo e school. Koro mano is very very important. Mana kaka wacho nyithindo gi iyudo ka nyathi odonjo diploma nikech obedo disappointed course mano dwaro. And specifically KCT kamantie sani nyocha admit nyithindo adek ipenjo nyathini ang'o miyo iyudo B- kata iyudo C+ to ne ok apply for the university kata mana placement. Koro duoko an adwani mondo atim technical course mondo atiegra motegno mana kaka daktari owacho. Nyathi modonjo e TVET institution kochako gi diploma to odhi bedo gi tiegruok motegno nikech puonj mipuonjoga e TVET institutions opogorega gi puonj mipuonjo e university. University nitie that perception ni ing'at mang'ongo ija university you can handle yourself. Technical colleges gikawo nyithindogi ka nyathi mapod ni high school baby step mondo miye yo modhi go mbele. Koro jonyuol okor nyithindegi kata gitim investigation gidhi ging'e niya college moluonge nyathina ni what are the requirements mondo bed nyathina ka donjo e school to donjogo. Dr. Wycliffe korka kori ikruok mage monego bed ni keto ero Wasongo seng'isowa kuondego mag tiegruok mago mag TVET jogo moluonge mbalariany onego bed ni giketo ikruoge machalo nade. Takia ni koro ochopo koma koro wanyalo wacho ni somo e mbalariany kipimo kod TVET koro ber ka ji duto dhi chako gi TVET mondi eka wadhi e mbalariany kose nang'o nikech ineno ni kinde mang'eny wacho ni jogo modhi e TVET gin jogo manitiere kod lony mago mag lwedo to mbalariany to onge. Wanyalo wacho ni mbalariany tinde puonjo mana theory kende kosang'o matimore Kenya ka. Kapok daktari owuoyo en gima osebedo ka for a long time. Nikech aparo kata machien kae iyudo ka an gi nyathi e class, nyathi mosatieko degree mare tuduoko wacho niya enyewe mwalimu at the university mimi sikupata the concept, nimekuja nifanye degree ani diploma ndio nipate the full field work concept.
Ka amedo kuom mano, TVET institutions nitiere nyaka university. Kendo owach ni universities mang'eny kata mana nitiere TVET. Koro iyudo ni kama wantiere e chenro mar somo, nyaka janyuol elewa nyalo mar nyathi. Yes. Nitiere nyathi madwaro ni mondo miye tiegruok mang'eny, kaka wawache primary ni nyathi bedo drilled mondo understand kabisa. To nitiere kama nyathi assumption iketo ni en gi nyalo mar somo kendo winjone ni malo moingo. Koro ber TVET bro bedo ni nyathi ma ne nigi pek kuom somo odhi yudo commitment koa kuom institution e yo mopogore gi ng'ama odhi odonje degree. Nikech iwacho ni ng'ama odhi odonje degree nyalo ni malo moingo ng'ama ochako gi piny. Mano en assumption mabedo ok ni ji te nyalo gi ni piny. Koro ibro yudo ni ng'at mane omi chenro mang'eny kuom sombe, commitment ng'eny, kech ibro yudo ni ja degree in a week osomo 3 hours. But ng'ama nie diploma kata in the same university obo bedo kosomo ding'wen kata dibich e week achiel. Ma nyiso ni commitment mobo keto e sombe ni malo moingo ng'at madhi somo dichiel kata diriyo e week matimo degree. Koro ma dhire mondo obed gi ng'eyo kendo gi nyalo moingo. Mar ariyo, jonyuol ka koro dwa release nyithindo, nyaka kuongo ng'e kaka institution ma nyathi dhiye gitiyo nang'o. Ibo yudo ni kibile mbalariany e yore mopogore opogore. Chudo mar omenda nitiere gi mpango. Inyisi ni kaka koro kibiro Zetech okang' mokwongo chul 40%, okang' mar ariyo chul 40%, okang' mar adek chul 20% mondo nyathi otim penj. Koro kik jonyuol dibed gi stress ni naneno ka school fee structure owacho ni mae pesa midwaro. Koro nyaka many pesa ni te e kinde ni mondo atergo nyathini. Ng'e kaka school cha tiyo. Nikech inyalo bedo ni ihinyori gi chenro mar tero nyathi school kare mpangilio ok rach ahinya nyalo miyi thuolo mar ikruok e yor manyo omenda. E seche goeko jonyuol bende bed gi mpango ni kik giket nyithindo e yo or e dwaro man malo madhi hinyo ofukogi ni an nyathina ni koro sani endi odhi e college. Ngimane adwa no idhi ok adwa ni ngimane obed piny kaka inche ntiere. Mae dhi kelo ng'ikruok mar omenda e dala. Kisekete kanyo kosedhi mbele to ngima odhi orido, idhi duoke chien nang'o? Nyathini bro chako nyisi ni aneno ka tindi dwa chako kita kando. Gik mani miya tindo kimiya. Kasto timbe nyithindo dhi lokore skul. Nikech ni miya 1,000 tinaneno kimiya siling 300. 300 no kane ka dhi koda maber nikech no ka jipanga kama endi. Koro mpangilio chakore dala kacha chande. Nikech mae dhi influence ngima nyathi kata kaka odhi kaw sombe e skul. Ni abiro kae ni mondo alok ngimana kata alok ngima dalawa ka chakore gi kaka nokele. Nyaka sani ilero kanyo makare kotudore kod wechego mag omenda ma ang'e ni jonyuol mathoth nyalo bedo ni osechako ng'iyo sani. Kalendo ni dwe mar 8 biro chopo mana kae kiny to nyalo bedo ni nitiere jopuonjre moko ma ok oikore kata jonyuol moko ma seche moko ne onge kod omenda moro ma giketo tenge ni ma ka nyathino ochopo e college to nego bed notiyo godo. Kata kamano Wasonga, wang'e ni nyaka sani nitiere jopuonjre mopogore opogore ma oluogi nikech kinde mang'eny wajayudo ka jopuonjre complain ni an ok ayiero course makama to mae course momiya. Keni ka mago bende timore e kuonde tiegruok mag TVET. TVET be seche ma ng'ato yiero course mare nitiere course ma nyathi osechope bo wacho ni ma an ok na yiero koro atim nang'o mar mondo mi koro atim gino madwaro. Kalone to nego bed ni time kuom thuolo maromo nade kapok odhi mbele ahinya kod sombe. Mostly iyudo ka operations mag TVET institutions pogore gi operations mag mbalariany kaka gitiyo. Alafu the number mar kwayo course technical institutions be opogore nikech nyathi ma o apply a technical college en nyathi mosaamua ni an course ne mana dwaro. Koro iyudo ka colleges mang'eny gino gidine ji chances bedo ga matin sana o kaka mar mbalariany. Ogirom nikech iyudo ka nyathi ko apply course specifically to course ne mang'eny ne imiyo giga. Emomiyo iyudo ka kata ma qualification mondo yud ni ng'ato oywak ni an oketa course mane ok adwar, chances go bedo ga matin sana e technical institutions.
To ang'e ni chances ma kamago ng'eny ahinya e mbalariany nikech wang'e ni e mbalariany nitiere kata nyithindo moko katiyo kod ranyisi moko kuomgi nokalo penja mago mag KCSE oyudo kata A to luonge course no mar engineering tiyudo ni odhi ochako time bang' time to koro course ma kama e hewe matinde ni koro ing'ise ni in to koro course ni otami dhi tema ne course machielo ang'o makelo mag tere kaka japuonjre nyalo geng'o mar mondo mi kik oyudre kar kanyo ahinya nyate e kinde gi makoro giikore mar donje skunde. Erokamano ahinya. Mago nitiere nikech mokwongo obro bedo gi ng'eyo ni seche moko nyithindo gitimo wrong choices kaluwore gi pressure moa dala. Janyuol bro wacho ni an adwa ni bed engineer dala ka engineer and above lawyers kende mwatiyo kata daktari. Nyathini ok oikore mar bedo daktari kaluwore gi either environment mar daktari odhi one remo ne jotuo ok oikore or dwaro mar daktari sombe ni malo. Koro mbalariany gi oketo chenro mar career guidance and counseling. Seche gieki ka janyuol oseng'eyo ni nyathino oluonge university machalo kama kata college machalo kama, inyalo bedo ka uonge winjruok e ot ni nyathini oikore mar dhi timo course ni endi. Inyalo kawo nyathi udhiga institution no endo udhi ulim office mar career guidance mondo ing'eni career guidance kacho ket ng'ama nigi nyalo mar ng'eyo pach nyathini endi giwuo mondo giwinjre. Career guidance dhi bedo chenro maber mar miyo nyathini counseling mondo owach ni an aikora mar dhi mbele gi course ni endi kaka nene gi kaka omiya paro mondo odonjna mondo abed gi ng'eyo ni anyalo dhi time kata ok anyal. Koro ka nitiere ng'ikruok ni nyathi ok nyal dhi mbele gi course ni endi obro bedo advised mondo tim course transfer. Samoro noluonga engineering tadieri ka ng'iyo kwan kata ka ng'iyo requirements mag engineering course aneno ka dhi hinyora. Koro kuyiena to kare anyalo wilo course ni mondo adoge magi gik mitimo chon mondo kik jonyuol odhi waste pesa mang'eny kata gi ter pesa mang'eny gichul bang' higni 2 to nyathi wacho ni an course ni endi kama osechope ni ok anyal kata nyathi onyagra nyaga motieki kasto wacho ne jonyuol ni maru manchu wacho na tim ni asetieko koro karatase koro wadhi amany mara. Mano ketho kinde nikech e ndalo gieki omenda en gima nwang'o ok yot to ko nwang'e to nego ti maber kama. Nitie janyuol moro manoneno matek mana kaka doko wachono. Otero nyathi e course ma ene modwaro. Nyathi nikech luor wuoro gi meru nyathi otimo course mane jonyuol ne dwaro. Kosa tieko makoro osa graduate to kao documents mage mo graduate go to ngiso baba gi ni baba course ni mane dwaro asatieko koro kiyie itera maracha. Koro ka janyuol chako bedo gi stress nikech nyathi otimo course ma nyaka samo graduate no en podonga kada gi interest gi that course kama nja chunya nitie cha. Koro mane gima chako kela mana kama no wachoga career guidance and counseling most institutions nyaka bedgo motegno. Like our case at KCT, one got very strong career guidance and counseling. Nyathi chances ni nyathi nyalo drop out a course mano yiero. Ko yiero no timo engineering, electrical engineering, mane mobro timo. To kibinjo kwa chonia, Mr. Eric, hii course nilikuwa nimechagua, sasa naona kama siitaki, nataka kuchagua course ingine. Itimo course, bank isa make sure ni, are you sure? To kana machieng makoro bro timo admission, ipenje ile siku tuliongea mulienda nyumbani ukafanya soul searching. Nilikwambia idhi bed kendi itim gimiluongo ni meeting. Kanyingi Eric bed pingi Eric main in itim kode meeting iwachi niya course mana dwaro ni bene mana dwaro en adier ni pod timo course no mane manyalo konyo nyithindo ge kata mane a different technical institutions. To bende kuonde tiegruok mago mag TVET akia kuseyudo course nikech ino ni e kinde gi mag yiero course kata mag tero nyithinde school nitiere jonyuol ma jabiro to penjo udi course mane ma en marketable
ma nyathina kotimo to bro bedo ka yudo tich mapiyo piyo nikech sani wang'e ni piny tek ng'ato ok degom ni nyathine kosetieko somo to otamak kuom thuolo mang'eny kapok oyudo tich kale ni mano janyuol bonno ni mano pod bro bedo garama mare bende nitiere cases mudil godo kaka mago kindegi mag rwako nyithindo e skul ma japuonj ng'ise ni yawa kata janyuol ng'ise ni yawa kos ma nyathina okawe ni bende en marketable to gin cases kaka mage ma wanyalo wacho ni gin marketable gi sani e piny masani wasonga cases ainago kendo ng'eny sana ng'eny kabisa but number achiel kitambo janyuol penja machalo kamano ambe akonga penja niya in nyathini niya iwinjo kodwa rango nikech courses nitie ma marketable to samoro course ma marketable ni samoro no kodwara dong mana adier koro nyathi owuon en odwa ni mondo tim course mane mondo kiko odhi oletwa down to courses kaka koro TVET wan gi TVET wawacho ga nitie gik moko ariyo wan gi technical and vocational part. The technical part en moko ma itimo course ibede class japuonj puonji tidhi timo penj tinyalo kalo penj kata inyalo fail e penj mano the technical part of it inyalo ndiki offices kata inyalo bedo self employed. Vocational part en course ma nyathi koro timo to wacho ni an kasetieko course ni either nyalo bedo employed lakini en tij lwedo hands on skills koro en be nyaka wamua ni I want to go for the hands on skills ma majorly ema sirikal fight for ka sani sirikal fight kata mana mondo kata maneko wuogi okel SEDAC the CBET part of the training and then the SEDAC bo chako bro mana gi levels mana kaka diploma artisan gi craft chala gi mano but sirikal temo ni mondo gi empower nyathi ma otiegore ni obed gi hands on skills koro mago to cases mang'eny mobedo gago weekly nitie kimedwa medo kapok wadhi ywe maromo kongwa dong magi dak achiel kende erokamano piny masani gidwaro mar aluora mar manyo tich gi loso tich gimoro amora ma nyathi timo ok onego time kaka nitime ndalo machon ka dhi timo course mar ohala en marketable to mana kimedo gimoro e wiye mondo lose obed maber mana kaka dibed ni tedo alot dala nitie ng'ama nyalo tedo alot ma king'iyo tise mana yien to nitie ng'ama kotedo alot tiwacho ni mano nyaka cham kidhi timo course moro amora ipenjori ni kiny oika ne kiny machalo nade because piny lokore mbui e gima sani dhi mbele kata ka an accountant nyaka sani atime koluwore gi technology mondo oika ne kiny nikech kiny ok adhi dhi office mondo abede kom mondo ati anyalo tiyo ka aot aikora machalo nade soft skills idhi tero nyathi osom degree sawa to university bo yudo koloso chenro kanyo mantiere courses moko ma technical courses manyien ma iko nyathi ne kiny osom gimoro madhike ne kiny ka en media an asedhi school ayudo degree bena school ka ng'eyo na nyalo timo content creation to pod adhi mbele gi yudo ngimana kendo aloso ngimana e yo makare pod anyalo create content ma aloso TV na YouTube tadhi mbele gi chenro mar loso ngimana kendo gik moko pod course na cha pod chula nikech nasomo ang'e kaka itime to kendo aikora ne kiny koro gimoro amora ma nyathi dhi timo school gima wapenjore kaka jonyuol ni oiko nyathina ni ne kiny machalo nade koro mano dhi nyiso ni jonyuol kotero nyithindo school ok en aena kawo nyathi mondo itere iyudo certificate igraduate koro watikore indi many tich adwa ni mondo imiya gimo matin dala kaendi pod nitie dwaro ni ang'o ma wanyalo timo kendo mondo med course ni teko mondo iki ne chiro ma in ka in e chiro kaendi to gik moko dhi adhiya maber nikech ne waiki ne kiny course moro amora ober to gima janyuol nyaka ng'e ok en ni kawe itere mondo iweye kanyendo wapenjore waluongore seche moko e bura moro matin to wapenjo ni ang'o modwa tim mademi medi teko e chiro kanyendo mondo ndaloni omed bedo motegno ka in e chiro ka yuto ni dhi medore nikech somo ka onge medruok yuto ni mana kacha to ang'e ni gilony manyasani bende sani wantiere kod lokruoge mopogore opogore ahinya ahinya courses ma ji timo ma ji onego bed ni kete maino gi sana ahinya ahinya te kindegi ma jopuonjre mane otimo penj e higa mar 2023 ikore mar mondo mi gidonje mbalariany kata kuonde tiegruok mopogore opogore adwano akaw yuyo mokwongo mondi eka waduog wadhi mbele kod twak marwa ote magi bende abiro bedo kasomo gi achiel kachiel e kinde mwadhi mbele kod twak marwa kik idhi mabor. Skiza chapa, ushinde,
Majina naitwa Catherine Mtindi. Ukitaka kushiriki una dial *487*3#. Nilicheza hii mchezo sikiza chapa, na after masiku kadhaa nikapigiwa simu nikaambiwa nimewin 50k. Nasema watu wa Pipeline wacheza hii mchezo ni real. Sikiza chapa, ushinde. Oh my God, this is unbelievable. I know, it's amazing. So much more local stuff. Ooh, and we are on it too. Fresh episodes every week. Plenty for the kids too. Cartoons, movies, and educational programs. Nice. Finally, some peace in the house. Oh, look at that. They have international stuff too. Movies, great hit shows. Makes you just want to curl up and binge watch for years. Guys, I'm trying to catch up on Single Kiasi. I need the tips. Okay, ladies, we're rolling in 5. Is there anything else that you need? Now that you ask, can I get your number? Shika the new Showmax app today for all your favorite local, international, and kids hit shows and movies from just 300 shillings a month. Shika Showmax, streaming for Africa. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi michangi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. An gi penjo moro awinjo ka daktari wuoye kanyo taneno ka gini osebedo ka chalo wae. Wakolo pach jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowa ni neuru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Nyakwa Ramogi ne gin ji ma humbgi ne lach. Kane giloso, oganda ne chiko itgi. Bende kama ne gikalie, weche ne dong' matho. Nuna nigo kot kamoro kachacha nogoyo. Asa madwa wacho to go kot to jibiro te. Lawyer sort out dispute. Kata kamano, oganda osepenjo ni gin kanye. To gitimo ang'o? To mosenindo, anyuola gi paro gi nade? E higni mosekalo ne gin jok ma idewo, to kata mana sigandgi bende ne wuoro. Gisani awuok oko mar manyogi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino magitimo. Riwri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar gin kanye. Tich Ang'wen saa 3 otieno. Kik bai. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' e tielo mar ariyo e twak marwa mokwongo e chenro mar Opiny Okinyi ma kawuono, kama twak tudore kod rwako jopuonjre e kuonde tiegruok mopogore opogore pacho kae. Ma en bang' ka KUPS odiochieng' manyoro nolando kwan jopuonjre mabiro bedo kariwore kod kuonde tiegruok mag mbalariany kaachiel kod TVETs mopogore opogore mayudore e pacho kae. Kaponi kitudri kodwa gi sani, antiere kod welo ariyo, Dr. Wycliffe Otieno, japuonja mar Zitech University, kaachiel kod Eric Wasonga, mano jata chenro mano mar KCT College mayudore Eastleigh e kaunti ma Nairobi kae. Nyisi ni ote magi bende biro bedo kasomo mar mondo mi wawinjane ni to joma neno wawacho nang'o kotudore kod thuon wach mwatwak okinyi ma kawuono. Ote makamago abo bedo kasomo gi achiel kachiel mar mondo mi wawinjane ni to jogo maneno wawacho nang'o okinyi ma kawuono. Anno ka janeno wa moro penjo kanyo ni be inyalo loko course e university. Mano moko penjo ma janeno wa moro penjo okinyi ma kawuono. Penjo makamano anga chwal ne Dr. Wycliffe Otieno. Bendi nyalo loko course e university. Kise ang'eni sani koro no luongi mar mondo mi gitim courses mopogore opogore. Inyalo loke to thuolo mar loko chalo nade kopogore kod wach miseng'iswa ni inyalo dhi motelo mar mondo mi bed kod career guidance. Jogo moseyierne gi course ginyalo loko te thuolo maromo nade? Ja somo kata nyathi school nigi thuolo mar loko course ka osedonjo e university. Koro e kinde ma
nyathi donjo e university, ng'enyne en wik achiel kata wik ariyo mar nyathi kosedonjo e university. Kodwa ni mondo olok course, nyaka olok course e kinde no mondo en sure ni ka jowetene pok ochako somo e course machielo cha, onyalo donjo. Loko course bro luwore gi nyalo mar university kuom kawo nyithindo mamoko e course ma odwaro no. Nikech ibo yudo ni nitiere gima policy wacho ni approved capacity. Class modwa donje no omi university capacity mane, samoro no migi ni ginyalo mana kawo nyithindo 100 e course no endo. Koro ka nyithindo 100 kanose kawo, university ok nyal overstretch resources ne mondo kawo kata nyithindo 105. Ibo nyiso ni course midwaro no ne nyalre, lakini kinde ni to osepong'. Koro en competitive bende, nikech ok en nyathi achiel man gi gombo mondo olok course ne. Ibro deko kata mana gi ndalo achiel kata gi ndalo ariyo, to kibiti nyisi ni nyoro slots mane nitiere kata cheno opportunities mane nitiere no bedo field nyoro. Koro seche ma nyathi school kata janyuol nigi gombo mar dhi wilo course ne university, onego gitime e yo mapiyo kaka nyalo. Chieng' modonjo cha, gane idhi e office dean mar school no endo, ti apply ni anto dean nadwaro ni mondo awil course na niendi mondo adhi e maendi. Nitiere nyalruok, i apply. Ka nitie chenro, timiyi. Mana kaka bende nitiere nyalo ni nyathi nyalo loko university. Samoro nyathi aka luo mwalo to luonge e university e got koni, to janyuolo ok chunye gom ni mondo nyathi obi e got koni endi. Itimo university transfer mabe chenro na pani dhiau dwe manyien. Koro janyuolo tim kinda mano to nyalore ga yo mayot, nikech universities ng'eny gidwaro ni mondo numbers gi omedre ameda. Koro mondo mi yud ni rejection bro bedo university transfer kata institutional transfer tek, because every institution gidwaro ni mondo giyud customer manyien, mano income to the institution. Koro kik jonyuol bed maluor ni inyalo wilo university kata inyalo wilo course. Ilero kanyo mondo gimedwa medo. Timore nyaka kata mane technical colleges, kopo ni nitie nyathi mane oluonge course mane ok odwaro, to onyalo dhi e college machielo to o change course, wacha and course ne ok adwar no luonga college makama, and college ne ok adwar kata ma course ne ok adwar timo, ada timo course machielo. So it is open. But mana kako wacho lore capacity mar institution. Most of the institutions watch ni kaka ko Nairobi kae, competition within Nairobi ni malo, the same course, a course ma ng'ato nyalo timo kata mana Rongo University. Koro yudo ka idwaro course fulani to ok idwar Nairobi University, to course no ni Rongo it is easier idhi yude molo kata ma course machielo within the geographical area mar the urban setup kaka koro Nairobi gi environs mage. Koro nyalorega. Adwa nasom ote machielo ma jonno magwa podi medo chwalo no kinyi makawuono. Ote makamano pod wasomo gi achiel kachiel mar mondo mi penjo ka achiel koda ote mora kata paro mora ma intiere godo wawinjane kamora mineno kinyi makawuono. Ruth Nyathi Ochieng wacho ne paro mar new grading ne to ber, kata kamano aneno ka jonyuol dhi spend omenda mang'eny mondo nyathi otiek sombe te. Penjna ni achiel, bende nitiere kony ma sirikal dhi chiwo ne jopuonjre go. Mar ariyo, nyathi ma oluonga kuonde tiegruok go to janyuol onge kod nyalo, inyalo kony nade. Mar adek, japuonjre modhi e institutions binago to chunye ok orwako, bende gitimo counseling ne jopuonjre go mondo kik attitudes go affect sombgi. Aluo twak ka an umoja. Mago penjo maliwa ahinya. Penjo adek ma Ruth Nyathi Ochieng openjo kanya. Ng'eni sani achak kodi Dr. Wycliffe kendo kaito wasonga bende biro ng'izo kutudore kod weche go mag counseling. Nyaka sani koro nitiere sani ose wach ni jopuonjre biro bedo ka donjo e mbalariany kochakore dwe mar 8 mano ma higani. Chenro mage mago maga seche moko oro kwayo ne HELB kaachiel kod government funding onego bed nochakore karango mar mondo mi e kinde ma koro dwe mar 8 chopo ok yud ni janyuol seche moko ni nono to sirikal bende seche moko pok ogolo pesa nikech mage ywak ma thothne wawinjo kowuok kuom jopuonjre mang'eny. Okay, chenro mar omenda University Funding Board diyawo website mare dwe manyien to nyithindo oyienegi mondo gichak apply chon ne kony
Koro kony ma nyathi bro yudo bro luwore gi nyalo mar jonyuol. Nikech tinde ng'eyo nyalo mar jonyuol mbui kelo gini machiegni. Koro jonyuol bende kik bed gi chuny mar gombo ni an to nadwaro ni mondo awach ni nyathina ni ok onyal kabisa, nikech nitiere yore ma sirikal nyalo tiyogo mang'eny kaluwore kata KRA returns. Ing'iyo ni to janyuol be nyalo en piny adier. Koro idhi apply kaka janyuol maonge godo to in gi nyalo matin, kasto ok ibi yudo. Bang'e to koro ing'e ni ichako dok chien nikech ne un gi geno mar yudo kony mar omenda. Jonyuol bende jonyuol kaachiel gi nyithindo ti gi provisions kaka mag basari mantiere kinde ka kinde. Gin gik makonyo kata obiro mana matin machalo nade. Kama odhi omako ni kata odino ni bro bedo maber kendo bro bedo kony ne familia kata mana dalo wuon. Kinde machielo bende jonyuol nyalo tiyo gi chenro mag institutions kata universities mar payment plans. Idhi wacho ni dwe mokwongo kata dweche 2 mokwongo make sure nuchulo maendi. Koro ok miu pek ahinya mar manyo pesa kata mar dhiruok ahinya, but un gi arrangement moro mung'e ni e kinde ni wadwa chul atamalo maromo kama, wachak wachul maromo kama endi. Koro chenro no nyalo konyo jonyuol bende bedo gi mpango nikech madhi e skul gi samoro ok nyithindo kende ma gin godo, gin gi mamoko bende mantiere kuonde mopogore opogore. Koro e yor omenda odwaro chenro makare mondo kik chuny dhi tur mbele. Koro somo mar nyathi neno ka gima en osigo e ot kaendi kata mana e ngima mar nyathi skul. Kamano. Korka koriwa songa Ruth nyathi chieng' bende penjo wechego ma otudore koda counseling nikech nyalo yudo ni nitiere jopuonjre moko ma oluonge institution moro to seche moko ok otimo transfer mar mondo mi odhi institution machielo mane chunye gombo. To koro obedo kod chuny moro matek nosomo kae to chunye onge. Bende nitiere counseling minyalo timne nyithindo makamago kapok gidonjo e skul kata kinde ma gidhi mbele kod somo. Yeah, mano first bit mar admission. Nyathi kodonjo mana kaka nawacho ikwongo ibedo kode piny at the admission stage mondo iwinjane ni comfortability mare gi kama okele ni chal nade. Koro counseling no en gima very important ma nyaka to timne to gibedo ga kalure kaka ipenjo gibedo ga. Mar ariyo awinjo kiwacho kata mana kar funding. Funding ka ing'e ni system ma sirikal tiyogo e funding kata mana mar wach ni TVET kata mar university. Sirikal ng'iyo ga number 1 course choice of program. Pesa luwore gi funding dhi luwore gi program ma ng'ato timo. Number 2 household income. En ga gimoro ma itime ga gi scientifically gi testing instrument scientifically MIT donge en ga means testing instrument magit otime ga scientifically. Obro ng'eyo ni income kata mana nyalo mar janyuol kuom nyathini chal nade. Ochako ng'iyo gimiluongo ni affirmative gender. Ido ka gender ging'iyo ni kwa timo funding to girl child idwa mi allocation machal nade compared to the boy child. Unfortunately sani tiwa wachoga ni boy child inyore malo girl child kendo mano tero kata boy child piny. Mar adek en government priority. Government priority gi areas ma universities kata mana the TVET institutions nitie. Urban funding opogore gi rural funding. Nekech ginge maber niya nyathi modhi kata mana urban funding kata mana awach ni town, mahitaji mar town opogore gi mahitaji mar nyathi masomo kata mana Siala technical e Rongo kocha. Mano gima timorega. Koro kwa tiyo kar counseling kanyo to is very important ni nyathi madhi e university kata madhi e technical institution nyako bed gi ng'at mo look up to ma onyalo wacho niya an anyalo dhi ng'ane kata mana e kor gweng' kano gi ng'eny Joyce. Nitie kata mana jok mang'eny e kor gweng' kuonde ka minyalo wacho ni an anyalo dhi ng'ane mondo abed kode piny mondo ng'isa niya kada dhi timo ma to dhi bedo nang'o, to kata kadhi koni kadhi e college ma kamae to dhi bedo nang'o. Koro penjo no bed ng'at moro ma nyalo penjo ni penje ng'eyo. Ka ok ipenjo ok ibi ng'eyo. Ask for direction and you will know the direction.
adwa na med somo moko kuom ote ma joneno magwa pod imedo chwalo no okinyi ma kawuono kokalo namba mar 3 Facebook kacha bende aneno penjo mopogore opogore antiere kae kod jolo kata jopuonja gibo bedo ka giduoko moko kuom penjo kata gik ma jopiny kia monego bed ni ing'eyo gi sani. Janeno wacho ni an noluonga e Polytechnic na yudo message dwe mar 5 to dwe mar 5 no ema ne itimo admission. Koro anakia gima atim nikech ane okaikora maber gi omenda mar donjo dwe mar 5. So I'm just stranded nikech nageno donjo dwe mar 9. Aya mosa inyane janeno makamano. Janeno moro wacho ni be C- oyiene dhi e course mar lab technician. Aya mage moko kuom ote ma joneno magwa pod imedo chwalo nwa okinyi ma kawuono. Ka bende nitiere ote moro kae mano mar Ruth kawuok Busia wacho ni I applied a course to be pursued in the university level. Is it possible to go back to TVET institutions and change the course? Adwa nocha kod mano mar C- no mondi bendo yiene bedo lab technician. Dr. Wycliffe. Kodhi timo diploma course oyiene mondo dhi otim. Diploma ma kamano time mbalariany koso time kuonde tiegruok mag TVET. En yiero mare. Nyaka ochak waler kendo ni TVET institutions nitiere university kendo nitiere independent technical institutions, right? Koro en yiero mar nyathi school ni odwaro dhi otime TVET mar university koso odwaro dhi otime TVET institution ma is independent. Yeah? Mar ariyo, jasomo kata nyathi school kionge ikruok mar donje e institution e kinde mowinjore idhi institution kachacha kasti difa sombi oyieni diadhi wach kacha ni antiere kendo mae barupa nasayudo lakini kinde ni okaikora koro chorna go urumbele nyaka kinde machalo kama kabire kinde ni abro yudo joma nyalo somo koda e kinde no koso koro college kata institution kata university bro nyisi ni dwe mar 9 onge joma bro donjo kaini but inyalo donjo kodgi either dwe mar 5 higa manyien. You see in dala itemo menyo kendo mi kinde malach mar medo menyo kendo ikruok but kar sombi cha pod oriti arita makata kana sirikal mi funding pod bro bira nikech institution onge maber ni se report ti hold admission in case ikruok ema pok ibedo godo. Koro defer institutions ilonge ni you defer your academic. To ngato yiene mar mondo mi defer kum thuolo mar monda nikech aneno ka jomoko defer inyama koro kata hikgi bende kalo koso atange ni somo to onge higni mar somo. E kind higni 3 oyieni defer. Koro kisekalo higni 3 ibro chalo ngama apply kendo ok bi mi barua manyien but ibro renew your admission. You see ichaki chulo mana admission fee koro kangama obiro apply independently. Koro mae ndito koro bro goli e kony minyalo yudo either koa kuom sirikal ki sirikal eno budget ga gi joge ma ntiere kinde no endo. Koro kidifa ibo yudo ni kinde ni mane sirikal nyalo mi pesa kokalo higa achiel to sirikal koro ok mi funding. Yeah? Koro ini won ema koro igo kwandi ni to kadwa difa adwaro kony ni e yo machalo nade to kinde mane mabro dwaro. Koro bende nyaka jonyuol kod nyithindo ng'e ni gimisiki koa ahinya timruok ne bedo matin. Koro kisiki wacho ni uncomfortable kata wayudo chuny mayom kuom deferment kain ibo sika kidifa. Koro kanyalore to ji odhirre to kuonde ma ok nyalre mapek nitiere oyieni defer kendo kikiluor de defer. Ruth kawuok Busia bende owacho kae ni en oyiero course mar mondo mi otime mbalariany bende en gino makare kata is it possible to go back to TVET institution and change the course kapo ni noyiero course mar mbalariany bende onyalo dhi e TVET mar mondo mi olok course makamano. Dr. Wasonga. Oyiene kabisa. Oyiene kabisa nikech namba achiel Ruth nyaka ng'eni TVET institution no bende rita mondo bi apply. Koro course mano dwaro no ka okra dhi time university kaja to nyalo dhi TVET institution modwaro ja to dhi timo application. Emani koro nyaka ng'eni ya funding mare mano dhi yude university opogore gi funding mako dhi timo nade odhi yude e college but it is possible. Martin ni kata nga jomo seluonge mbalariany sani ka chunye ok omor gi mbalariany makamano nyalo timo mano kod iluongo ni inter university TVET transfer kose nango. Wanyalo luonge kamano lakini anyalo luonge ni choice of course transfer. Choice of course transfer. Choice of course transfer or choice of institution transfer. Nikech wawacho kama maber niya
ng'ato odhi osom kama owinjo ka en comfortable. Gima fani ok ne awuoyo kuom Ruth. Gima fani nitie nyathi minyalo yudo ka noluonge course moro to kong'iyo capacity mare, absorption capacity mare kata mane course moluonge cha to ng'e mane maber ni kata to kanyal timo nade ok anyal manage. Koro anyalo dhi tana matimo e college e TVET institution mondo ayud teko mar ting'a malo mondo adhi atim degree chieng' machielo. So it is possible. Anno ka janeno amaro kae bendo penjo wacho kae ni elo Ramogi TV an kaka japuonjre ne oluonga e private university to jonyuol na onge nyalo no. Bende nitiere kaka nyalo timo madhi e public university an Celestine kawuok Awendo. Bende ng'ato nyalo transfer kowuok e private mar mondo mi odhi e public university. Kose gi chala so long as ne timo inter university transfer. Dr. Wycliffe. Mano nyalore mokwongo jawinjo ong'e ni onyalo inter university transfer. You can move from any university. You can come from public, idhi e private, inyalo wuok e private, idhi e public. Mano mokwongo. Number 2, ber ka jawinjo mabendo ng'eyo ni private universities gin ga arrangements moko ma support ka nyithindo. Koro ibro dhi e university, either idhi kaka a vulnerable student, inyalo win scholarship. Mi yud ka university mi kony, mi soma nono, kata gikawo ni birth school fees no morum te. Koro nitiere yore mang'eny ma gik moko nyalo timore ma janyuol kod nyathi school kik bed discouraged ni either no luonga e private university kata no luonga e public university. Ka ok gidwar private kata ka ok gidwar public, gitimo inter university transfer. It's very open. Kendo en gima timore ayanga maonge kata ni idhi chulo pesa moro onge. En kimidhi apply. Institution midwa dhiecha dhi bedo alerted ni dwaro ni mondo transfer kuno. To process is one of the fastest in this particular program. Ibo yoro ni within a day or two. University machielo cha gocho ni wasayudo application ni miwa email ni mondo waor ni barua. You see? Koro yot mondo mi jonyuol kod nyithindo okaw programs machalo kamano kendo kik giluor. To ka dibet ni okotimore kaka gidwaro, idhi adhi e university kata kana en private university, gin ga arrangement nitiere pes mang'eny ma nyithindo nyalo benefit from ma bedo contributed by the alumni kata by the university student support programs. Ng'eny kabisa miyudo ni nyathi en nodhi koonge gimoro amora kaka nobiro ne kaka nobiro to nikech awi lorieko seche moko. Iyudo ka either omi full funding kata every semester iyudo kichulo ni birth school fees moro. Koro jonyuol chak dhi bedo gi yot ma som nyathi chak rume yo makare. To magi timore at all levels. At the university level, ibro yudo ka nitiere student sponsoring programs kata technical colleges bende. Gin gi sponsoring programs ma sponsors biro to wacho ni wang' ne wada support 20 students. Koro miwa gi uru uneno ka valare. Antie gimida medo kendo wasonga. Ano mana kar sponsors kano ema da wacho ni nyathi kik obed gi chuny mool nikech sponsorship onyalo yudo mana kaka daktari owachono. Koro transfer, there is leeway, inyalo transfer from private to public. I identify ni idwa dhi e university mane kata idwa dhi e college mane. And mostly wachni kaka koro anyalo wuoyo about my institution. My institution wabedo ga gi different sponsors. Kaka last time nyocho wakawo kata nyithindo 20 matimo education mag ECD gi DECTE gi DPT. Koro yudo ka nyathi kodonjo temo ok rach. Tema nikech temo ni no nyalo yawo ni yo. Mana kaka wacho ni inyalo donjo to idhi timo applications for the available scholarship opportunities. Ka Nyasaye ni jaka kori to en mari. Anno ka ng'ato bende penjo moro ka ni Cavens. Wacho ni apenjo ni to ka ng'ato ok apply any institution be onyalo apply next time kapo ni nitiere jopuonjre mago madero 1,600 manyaka sani koro waneno ni ok ne o apply obed university obed TVET obed TTC KMTC ok ne gi apply bendo yiene gi applying next time Dr. Wasonga. Oyiene gi nikech paro kata the last time ancha gol page kacha nyocha application for 2022 nyocha pod dhi mbele KUPS. Koro nitie window period mimiyogi maka if you did not apply for the 2023 kagik 2024 poricha kimi that opportunity matim application.
Akene kwa nyalo yudo moko kuom ote kendo ma joneno magwa chwalo no mar mondo mi wasom gi achiel kachiel. Anno kwa dong kod dakika matin kende twatieko twak mar okinyi ma kawuono. Wadong kod dakika 4 kende twatieko. Ruth from Busia wasesomo penjo ma ote makamano wacho ni I applied a course to be pursued in the university level. Is it possible to go back to TVET? Aya wasonga kachiel kod weekly force duoko kanyo. Wacho ka ni Elora Mogi TV an natimo penj mara last year to luonge school mane okayiero kendo kosa bende omiya moro mane okayiero. Atim nade? Pacha chandore adiera. Oluonge school mane okoyiero kendo kos bende omiye moro mane okoyiero. Nyamano japuonjre ma chunye chandore matamra gi nono. Otim nango? Mano chunye chandore kendo nikech dwe manyien idhi yaw system odhi otim institutional transfer te institution ma chunye dwaro cha. Kasto kose yiene mondo dhi institution no chako nyisi ni kendo course mane omiyani ma chunye ok oyie godo banyalo timo ma timore mayot kabisa. Ka ang'o makelo mago? Nikech iyudo ni mago cases modwa neno gi sani adi. Nyalo bedo ni nyathino noketo course ne kinde mane giyiero mbalariany, kinde mane koro giyiero courses mane gidwa timo. Kose bedo ga nang'o machopo kuma koro cases makamagi timore. Mbalariany ok noyiero mano, course makamano bende ok noketo to yudore kotimo course makamano. Mano anyalo wacho ni timore mokwongo ka nyathi school odhi apply courses ma cluster mare okoromo. King'iyo application temo timo ok omit cluster mora mora nikech chunye to dwaro machacha to apply course ma cluster mare ok ochopo or odhi apply course ma competition ni malo kabisa. Koro jomo compete godo oinge. Koro ibro kaw joka mokwongo kapok okawe. Koro kose kaw joka tiyudo ni odong kanyendo. Koro ing'eni nyaka keti kamoro. Maknwa kanyendo in koro beda kanyendo. Ochopo idonjo kamane okone gibede. Koro seche ma jogi apply competitive courses ng'enyne odiro ga nyithindo e gik ma ok gidwar. Nikech idhi dong ki ichung kendi onge kama oketie to gikone nyaka keti kamoro. Koro ibo yudo nitie courses moko ma nyithindo ok apply. Kanye ma koro ikete ga joma yud kochung kende gi nikech courses gi gin valid to joma okaw gi onge. Koro ikawi tiketi kanyendo. Koro ng'enyne ibo yudo ni ng'ato obro assume no dhi mbalariany otimo course moko dwa kendo onge interest completely to mana nikech nodwaro ni mondo dhi mbalariany koro chuno no beda ko mondo som course ni endi kotieko to wacho ni wan watimo degree mwatieko but onge tich nikech interest onge godo completely. Koro gima dhire mondo omed konyore kata mondo dhire mbele gi course manotimo ni onge nikech onge gi interest kabisa. Alafu yudo ni ndalo manja nyithindo gi apply for COOPS was ever jammed. Nijunjo ka complain asetemo to ok donje. Koro yudo ka dakika makoro gik makoro dong kata mandala ariyo to gini lorore. Koro ka yudo ka oyawore ni matin. To kosa yawore matin to course mane dwaro ka be koro yudo ka osepong kata interest mane jok madwaro ne ng'eny. Koro yudo mako obai kama chielo mane ok timbe nade. Koro yudo ka COOPS yawore ni yes to yawore ni daka mogik. To kosa yawore daka mogik course mane dwaro cha koro ok nyal yudo. Koro nekech nyaka idonje university through COOPS gi C+ mari koro yudo ka odiri kama chielo mane ok dwaja. Mago are some of the factors matimore about this COOPS intake. Acha kodi Eric Wasonga wachni mogi kwatieko twak mar okinyi makawuono no kapuluo marwa oseruma inya nyako tudore kod rwako jopuonjre e kuonde tiegruok mopogore opogore. Wachna mogik anyalo wacho ni the TVET courses are the way to go. And it's funny ne kata ma sirikal dwa golo diplomas e universities hapa ne daktari ng'eyo diplomas universities mondo time e TVET institutions kende. Nyathi odonje course kaluwore gi capacity mare, gi yiero mare, gi hero mare. But above all, kapok yiero course mari, seek for career guidance and counseling. Mana kaka jawach ga pile, my office is open for consultation. Ginyalo gochona manaka gigo namba na mapile no 0720 adeko chiko aboro. Gibro yoda abro konyogi free of charge. Ka konyo nyathi en ang'eni kare no dhi bedo maber.
Erokamano ahinya. Dr. Wycliffe, wach ni mogik ka watieko. Damed nyiso kata daher nyiso jonyuol kaachiel gi nyithi skul ni universities oikore negi, especially wan mokoro wa private universities. Waikore negi kendo courses mwatemo chiwo negi iko negi ne kiny. And the innovativeness kata ikruok ma waketo nieyo okang' mamalo kabisa. Kendo dwamed kwayogi ni kik gibed gi luoro mar bire private universities nikech kuchocho waloso somo e okang' mamalo. Koro e kindegi e kidaher nyiso ni gigo namba mar Zetech University 0719 034 500. Gibro yudo kony koa office mar customer care oyawe seche te chakre saa 2 okinyi nyaka saa 12 pile godhiambo. Kata gidonje mbui gitim application mar course moro amora ma gidwaro. Godhiambo kawuono giseyudo admission letters magi. Erokamano ahinya kuom kinde. Erokamano ahinya Dr. Wycliffe Otieno kaachiel kod Neri Wasonga kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar mondo mi wabed kod twaka kotudore kod rwako jopuonjre e kuonde tiegruok mopogore opogore e pacho kae. Ne jopuonjre ma oyudo thuolo mar riwore kod kuonde tiegruok, obed mano mar mbalariany, obed mago mag TVET, TTC, KMTC, mago mag sirikal kaachiel kod mago ma ok mag sirikal, ne ni chopo kanyo mar mondo mi iyang adiera course midwaro timo. Kapo ni en course mok idwa timo kata en mbalariany mok idwa dhiye, thuolo pod nitiere, inyalo timo lokruok mar mondo mi itim gino midwa timo to itime e kar tiegruok midwaro timo mar mondo mi bang'e kik bed ni oyo ni an natimo course ni nochuna godo kata ni natimo course ma kamae kalore ne janyuol ne mana dwaro no kadwa dhi e mbalariany ne to nadwa dhi e mbalariany. Thuolo pod nitiere, inyalo timo lokruok moramora mar mondo mi ine ni idhi mbele kod sombi e yo makare. Achope giko mar twaka marwa mokwongo e chenro mar Rupiny wakaw yueyo madundo gi sani. Bang' yueyo tibiro bedo kiyudo chenro mar tedo gi chiemo gi Jai Lieta. Kik idhi mabor.